Pile pile. To kane Raila Odinga owachone ni jatend piny, weche moko ma nyithinde wacho e mbui gi kik buogi. An osewacha, oseyanya higni mang'eny. Magi gik mok onego bed ni timo ang'owa? Thago wiyi ni chapo wiyi. Yie uweye e ndhicho madhi mbele ni. To nochung' tok ka Raila Odinga oseloso mowacho ni we will end abductions. But we are also asking parents, teach your children manners. Emomiyo an achung' kama awache kendo amedo nwoyo ni jatend piny kane owacho ni we will end abductions to ong'eyo gima owacho, ok otho loso alosa. Erokamano. Ong'eyo. Mar ariyo, Justin Biden Muturi bet e cabinet ma mbaka moro amora migoyo mar piny Kenya Bura miwache mogik kata michake en cabinet. To Justin Muturi bet e cabinet. To Justin Muturi osewuok oko diriyo e lela mowacho ni sirikal ong'e weche mag abductions. Make mana kanyo winjone kaka JB Muturi ma en jatend migawo e sirikal achiel wuoyo ka osiemo jatend piny ni yie mondo itieke weche mag dhichogi kama kaka JB Muturi nyocha oloso juma mokalo chien. We sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to, ex to examine, inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal. People be Kanyo jatend migawo mochung'ne jotich e pacho ka JB Muturi kanyo cha loso kane otene kod jodito mag riwruoge ma ok mag piny owacho mag oganda ka en bende osiemo ni Mr. President ne singo mar tieko ndhicho gi senior mana kar dhogi. Emomiyo waweuru badhore gi wach. Waweuru go siboi ne jogo ma nyithindgi oselal. To kuom hawi marach bende oyudo ka nyithindgi go otho kata wedegi kata osiepegi. Mana kaka Justin Muturi wacho, wechegi nitiere kom tend piny Kenya. Wechegi nitiere kom tend piny Kenya. En emonyalo wacho ni gigi nyaka koro rum. Nikech wasewacho chien kacha VOJ ni ka ogai mar obila Douglas Kanja wacho nokia. Jatend kweth mar obila mar DCI Amin Mohamed wacho nokia. Ang'o mamono janjore ndhiyo nyarawilani kowuok ka to ang' koro wach ni nikech ji kia ng'ama ndhiyo ji to nyarawilani okaw akawa to tim nade? Olalgo. Ineno? Nikech nyaka wabede piny manigi order. Ma kata ka ondhi ng'ato to wang'e ni ng'ane ondhi to bang' kapok otieko seche 48 titere e doho tiwacho ni ng'ane nondhi to ondhiye nikech achiel ariyo adek. Bro bedie maber moloyo to kar bedo ni ji ndhiyo to onge ng'ama dwa yie notim ang'owa. We mondo anuoye kar dho Senator ma Nairobi Edwin Sifuna. VOJ, ing'e ni sama ilalo ng'ato mitero ringre e od kano ringre, nitiere gik ma nyaka indiki. To kata obila bende ong'eyo ni ka en ringre mokwanya, titere kar kano ringre jomotho. To obilano nyaka ang' nondike nyinge, ondike ni pi, namba ne en adi, to otiye station mane, to ringre mokelo ni nokwany kanye, to tim ang'o, to nokwanye sa adi. Tiketo aketa ni unidentified male or female African. Africana. Ang'o miyo mar jogi tidhi kawo tiwacho ni ibola bola maonge nonro moro amora ni ng'awa mano nikech kata mtoka kodonjo city mochari kacha tinde awinjo iluongo ni Nairobi Funeral Parlor. Yes. Nairobi Funeral Parlour kanyo kata mana mtoka modonjo kokelo ringre nikech gigo ng'ato ok wuoth ga wuotha to goyo e goke to donjo godo kanyo. Nitie mitoka madonjo kanyo. Onge kata namba mondiki ni mtoka namba KCB W61 ang'ang'o girigo ema nodonjo ka to odhi omany wuon mtoka mondo openje ni to mitoki ni tarik ma kama kama ng'ama ne ni kode. Emomiyo jogo matiyo City Mortuary kata Nairobi Funeral Parlour nyaka gibende giduok penjo. Mondo giwach ni to ringre ma koro iyudo kagi nochopo ka nade. Nikech VOJ macho ok otel. Midonjo adonja tiwacho ni chai na mandazi to kitieko tichulo tia. Ah ah. Ma kata nonro mari ni to nidonjo kanyo saa adi, nidonjo gi ng'a, to nido ah ah. Kacha en kama important ma ng'ato ang'ata madonjo nyaka ndikre. Ng'awa matero ringre gi kuro? Magi penjo ma jogo bende nyaka duoki. Emomiyo an VOJ kaka anene en ni piny owacho ong'eyo weche ndhichogi, jatend piny nosewacho ni gibo tiekogi, Justin Biden Muturi bende okwayo jatend piny nikech ong'eyo gimowacho. Jatend migawo. Wechegi jatend piny ema nigi authority and power tieko kata wachogi. Erokamano ahinya. Nyarawera machiegni mosenyi kod Ramogi Ajwang' idonjo ka wach mar kuyo mar ndhicho ni pod omako dhowa kabisa kaka oganda jo Kenya. Mokwongo mosane nyikwa Ramogi Ajwang'. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni aneno ka gichiewo maber kendo ang'e ni ng'eny gi winjowa ma dendgi lit be kata winjowa kuonde ma gintiere to wagonegi erokamano. To wan ka wachopo ka be wagone Nyasaye erokamano. Nikech ok ji te machiewo mawinjo ka dendgi ber kendo biro e tich to dhi mbele kendo wayudo kaka watwak gi jopiny. To kadonjo e wach mar ndichono kapok adonjo awinjo ka Jay ne temo mulo wach mar Arsenal. Ing'e ni Arsenal thago ga chunywa sama gitiyo maber to nyaka wamor. Kawuono nwanindo ok wamor. Unindo gi wuoche. Wanindo gi wuoche. Last ugonyo wuoche kuchiewo. Ok pok wagonyo pod warwako to ji nyaka ng'e ni ne watugo maber. Tugo to nutugo maber lakini ing'e ni ka ligo orumo to ok penj ni ne un gi gonde adi. Penjo ni be ukawo league. Mano kende. Mano kende. Koro walemo wang'ni ni wakaw. Ing'e ni gini imayowaga mana e dho gol kacha cha. Kama imayowaga. Asedonjo e kanisa mar jo omaya omaya. Erokamano. Koro wach man to an aparo ni adwa duogo e chik mokwongo. Ing'e ni king'iyo chik 2010 constitution, nitiere gimomiyo ne nitiere independence mar police manodonjo. Mano en achiel. Mar ariyo, nitiere gimomiyo kane ineno ka reforms manotim kata ndalo Uhuru Kenyatta, nitie gimomiyo ne gitemo transform the National Police Service mondo obed service not a force. Nitie gimomiyo niloke service not a force. Nitiere gimomiyo nikele mondo obila odag machiegni gi jopiny, mondo ging'e gik matimre gi jopiny, mondo interaction otim ang'owa, obede trust gi confidence ni. Ting'e ni ka wawacho wach mar ndicho mani ji lal, ting'e ni koro kata ja Kenya ma kawaida penjo ni to ang'o matimore, nikech mokwongo civil societies ne wacho ni jok malal gi gin jok ma luwo sirikal e social media. To ni ineno kaka jok mane okaw kaka jomlolongo fo manyicho lal ka. Kane ing'iyo, gin jok ma kata accounts onge, maonge kata social media. Koro bido gipenjori ni to ne gin jokuoge, ne gin jok machal nade, ne gin jonjore, ne gin jok mane jopiny olinch. To kata ka gima kamano timre, to mana gima senior wacho, del koyudi, kata ng'ato kotho e ot, ineno ga kobila mabiro to timo ang'owa, gole be matere mochari. To ka ma en unclaimed body, John Doe, moyudi moter e mochari. Sama ochopo kanyono, kata ne en mana ng'ama identity ne onge, sani sirikal nigi data mar ji. Manyiso ni dine gikelo kata mondo ging'e ni we watim fingerprints mondo wang'e ni magi ne jok mage. Ma kata ka nokele ni unknown, onego bed ni within a period of time to giseng'e ni mane en ng'ama kama kama. Inyalo paro kata ndalo mar anti-government protest mane ineno ka sirikal ma Nairobi County nodhi e court mowacho ni gidwaro lesen mondo giik ji ni dend ji ng'eny. Tineno ka wachno nodhi mobedo wach matek nikech ni iwacho ni to be gitemo ng'e ni jok ma gidwa ni mondo giik gi mass burial gi gin jok mage. Nikech notice mokwongo nyaka bedie ne ka dipo ni ng'ato ang'ata watne moro olal, wan gi ringre unclaimed bodies. Unclaimed Nitie bodies. Public Health Act wacho ni nyaka gi nyaka make that ging'e, public declaration. To sirikal be nyaka tim juu chini mondo teme ng'eyo ni to jok ma gidwa ikogi gin jok manade, nikech pile pile to ji dhi e station ka ng'ato ka ng'ato telo report ng'ato ng'ato olal. Nitiere jok malal higni gi higni. Ndalo moko ne watiyo Kakamega, nitiere staff ma Standard mano olal maniwacho ni noyudre e accident Mumias, nyaka kawuono Mano pok akia ni en oyud. higni adi. Podi. Podi. Bogonko Bosire. Bogonko Bosire nolal. Aya, Mwendwa Mbijiwe. Mwenda Mbijiwe be nolal Miru, Pok oyudo pok nyaka. Koro oyudo. iyudo ka magi report ma sama un gi ringre yoyote mok unyal identify to nyaka u open up mondo ja Kenya mamanyo ringre cha, kata obed mana ni ne oyude Kisumu, onego land mondo ng'ato ang'ata ma wacho ni ng'ate olal, kata en mana Nairobi, kata en mana Garissa, kata en mana Wajir, onego bed ni odhi mondo odhi ong'i ni to del moyud ni en ma wamanyo cha koso nang'o. Nikech ineno kata Wajir kocha cha be nitie MCA manolal Lal. ma nyaka sani, ma pok be oyudo. wachne nitiere ang'owa E e doho. doho. Koro ing'e ni iyudo ka koro ka Inspector General mar police nyalo donjo e doho to wacho ni en jok mipenje gi ok ong'eyo kama nitiere. To chik to ing're matek kendo wacho ni achiel kuom gik ma sirikal onego tim en security mar dhano. Koro ka an awuon ok anyal yudo security nano, to kara achung' kama chal nade? Nikech mano ema onego bed ni sama ng'ato olalno, kata ka gimoro otimre, to onego bed ni obila nyaka wuogi mawach ni wasetemo, wasemanyo, waseyudo ni chieng' mane olalno, ma e ng'ama ne owuoyogo mogik, kata kae kama nokawe, mondo japiny mabe chunye menyo cha one ni adieri obila ni kanye, ni kode. Ma kata ka koro ok giyud ng'atgi to gineno ni adieri nitiere effort mobedo made. Chandruok manitiere kanyo mos Nyarawila kuom ng'adi. 1 plus 1 kimedo nyaka bed mana tuok 11. Jorieko jowacho kamano. Mar ang'o momiyo chieng' ma jatend obila gi jatend DCI dhi e doho, ema jogi koro ringre margi ofwenyo ni nyoni gin city mortuary. Kes mokalo chien cha, nitie jomoko ma be nolal. Chieng' ono ma jo sirikal odhi e doho, to jogi koro iwe, iyudo ni moro nokwany kama chielo, moro oyud Luanda, kia nang'o. Pattern ni, donge nyalo kelo chich mang'eny? Emo neno ka nachako kawacho niya, chik ni kaniloko katiba ma 2010, gima ne ji feel ni sirikal of the day ne tiyo gi obila mondo onyanyasa ji. To kata nchi neno kata Trump be kanobiro, achiel kuom executive orders ncho owacho ni security ok bi bedo weaponized. Nyaka giti tijgi kolingre gi kaka chik dwaro. To mano emomiyo ineno kata sani inspector mar police, emomiyo nchi neno kata ka ji penjo ni to interior en ang'o momiyo ok giwuo. To ng'ato dogo duoki ni chik wacho ni independence mar mar police. police. Emomiyo ineno ka gin nyaka gi National Police Service Commission matimo recruitment, matimo gimoro amora. Gintiere gi IPOA mang'iyo ni to be obila otiyo within chik kaka chik dwaro. Koro iyudo ka nitie nyaka oversight institutions gi. Nitiere institutions mok ginyal wacho ni gin giwegi ok gitim ang'owa, ok ging'irre giwegi. Emomiyo ineno ja Kenya ma kawaida kodhi kobila to dwaro ni mondo oyud ang'owa, konyruok, nikech oneno ni kae ma nyaka otim ang'owa ema oyude konyruok. To mano emomiyo ineno kata kane inspector koro idhiro madhi e obila, onyalo wacho niya ni security gin gik ma sensitive mok onego wuo. Lakini jok mamanyo jogi ka to onego bed ni nitiere kaka wuoyo margi kata kaka iduoko gi ang'o gini, duoko negi chuny ni adieri nitiere gima ang'owa ma obila timo momiyo kata ka jogi olal kata kok yudi to nitiere kaka gimbe ok ginindi, mano e tich ma gitimo ang'owa, gitiyo. But ka koro chopo kama ng'ato lal to koyudi to en mana ng'ama iyudo e mochari. Ting'e ni koro penjo ja Kenya kawaida ni to koro kata an kawuok ka Royal Media sani to kawa. Maybe kata samoro ng'ama okawo ok en obila, en aena janjore moro mogine, but nikech koro nitiere loophole moro manitiere mane ma void ne ema koro en bo timo ang'owa, ofil. Koro iyudo ka an ng'ama nokawa en ng'at moro nono. Lakini nikech koro nalal, ibro wach ni obila motimo ang'owa, olal koda. Gavana, gini loko kite piny maru, tinende oganda ma oselal moko yudo ka ringre margi nie mochari. Sirikal wacho ni ok en wan. Dobed ng'a koro? Victor, mokwongo we aor otena mag kuyo ne anyuola, wede kod osiepe ne jogo ma josewito ngimagi e lwet obila mobilogo monego to gi molal godo. Nikech iparo juma mokalo ni ema nyo kes mar nyathi mane negi mano Baby Pendo mane negi Kisumo ma kes ne osebedo ka kes ne osebedo ka yware ma rabora nyaka kama koro wagikie ni. To magi gin gik ma osebedo systematic, osebedo ka biro. To wakwanye gi kama Nyarawila weye godo no. Victor, William Ruto nowacho ni joma ofuwo orumo Kenya. Sama walose kodi ni tek sana raia aria kata mana ng'ato ma ok otudore gi obila mondo okwany ng'ato Nairobi ka malal godo miru tek ma ok nwang' kaka ikonyo. Nikech Victor, kata sani ema nyathi olal tiwuok midhi go report e station mar obila ka obila ne onge gino to ka gichako investigation to gi lony mantie manyasani Victor gi simbe matindi itiyo godo gi ok chop seche 24 kapod ok omak ng'ano. Omiyo tek sana mondo geng' moro amora ni kikundi moro owuok ni koro mako ji mobila ok ong'eyo. Emomiyo gini duokie kama Jay chake gocha nikech otieko wach kochako wach. Kowacho ni William Ruto ma en president mar Kenya ong'eyo joma mako jogi. Ong'eyo joma ndhiyo jogi. To owache maber kaluwore gi gima William Ruto ema nowacho kende mbele Raila Odinga. Ka entiere alap mar Raila Odinga, Homa Bay. Bang' ka Raila osewacho niya, en owuon oseyanye to be osewacho weche mang'eny kuomgi. Kuome en owuon. Oseluonge gi nyinge te to pod ok ondhiyo ng'ato. Owacho ni gigi mana kaka joluo ne wacho ni ayany ok moki. To mar William ni to chalo gima moko. Mi sechego ema gino nochuoye mowacho ni gi jogi koro wadhi weyo mechko. Wadhi chungo. Ok ichung gima ok ichako. Gima ikia bende dichungi. Koro number 1 duoki ni gini ong'eyo. Mar ariyo duoki ni gigi itimo gobila. Nikech Victor, kanyo iwinjo achiel kuom Hussein Alid ma ja achiel ku, yes, Haki Afrika. Haki Afrika. Nyo owacho maber ni jogo mosemaki ka sama giwuok mondo mi gidhi gindik statement to obila frustrate gi. Obila ok cooperate kodgi. Ka obila no onego bed ni kare ka ok gimak jogi to ng'ama nyo omaki oduogo ema onego nyiswa ni to terwa kama nyo omakie ni to wach mane ma nowachni. Koro bedo ni obila siemogi, obila buogogi, koro migi luoro ok ginyal wuok oko. Mae ema miyo Bidan Muturi nyo wacho niya, kare koro onego wabed gi a commission of inquiry kama jogi nyalo wuokie oko maonge luoro, nikech ing'e ni jok manomaki moduogo ka be koro nigi luoro nikech nosiemgi ni kik idhi iwach gima ineno e bur bala. Moko nyo nigi luoro ka giwuoyo ni kuonde moko manodigie ni chalo kambi mag jolweny kuma nowegie ka gidokie. Koro miyo ma e jogi nigi luoro. To niwinjo gima Bidan Muturi nokwongo wacho chieng' manowuok koloso e press conference mokwongo. Nowacho ni en dweche 6 nyaka ne ndhi wuode to pok ondiko statement. Victor, obila ka nono any criminal activity to gimichako godo mokwongo en dayo dho jok mondhigi. To nyaka dweche 6 nyocha pok jogi nodayo dhogi. Koro mae nyisi malong'o ma ok wawuondre ka nikech wan ing'e ni ok wawuond ga jopiny. Nobila ong'eyo joma ndhiyo jogi. Victor, opposition leader ma Uganda, Kizza Besigye, nondhi pacho ka. Piny Kenya notamore ni gin gikia ng'ama ondhiyogi. But bang' ndalo 2, piny Uganda loso kachiel kuom jotelo mag pinyno wacho ni wan onge kaka ne wanyalo donjo Kenya ma wandhi Besigye ka sirikand Kenya oko ok ong'eyo kendo ok otudore kodwa. Victor, miyo moro nitie ma nyocha ondhi ka ma e piny Tanzania kendo ondhi mana e bathwa kae. Mo ocham kode ng'wech ka ng'wech ochomo Namanga. Inyalo nyisa ni ere kaka jomoko nyalo wuok e piny moro ma bi dhi. Koro Kenya osebedo piny ndicho. Koro kaka wandhiyo gi pacho kae kaka wayie bende joma ya oko bende obi ondhi jowa ka. Koro miyo Kama gini duogie Victor, en niya, end goal en mane? Mae ema miyo supporting sirikand William Ruto bedo matek. Ma kata idwa wacho gimoro kuome maber to tami wacho. Nikech gigi miene gi chilo. Samotimie gigini, miene gi chilo pacho ka, to bende miene gi chilo e pinje maoko. Momiyo kata in e baraza moro idwa ni iwachie ni a osetimo ma gima. Victor, kidwa ng'iyo gima sirikand William Ruto osetimie maber, kata ose succeedie, to en mana ndicho ni kende. Nikech penj gi e wi ndara, ok ibi yudo. Penj gi e maendeleo, ok ibi yudo. Penj gi e weche mag thieth, ji tho osiptal, yedhe onge. Chak iduogi penj gi e weche mag Somo. mbolea ma bende ne giriethore giwacho ni mbolea nitie, kuome nomoko e rot, giuso nyaka lo. Penj gi e weche mag somo. Sama wawuoye ni jopuonj oketo nyithindo e kor. Nyithindo ni dala. Koro miyo mae bedo matek, taparo ni gima chalo gima ne otimore maber Victor. Achiel en ni ndicho mar nyathi Muturi ni kare bende nodwa miyo gini obetie maber nikech sama mag jodito gi moko Victor kapok ing'ado dakika achiel to miyo joma dongo gi bende wuok losie gini. Iwinjo ok wawach ni otimore gima ber to wawacho mana kaka wawacho pile ni nitiere moko ma bende samoro kosoko jogi ka koro a senior cabinet member nyalo wuok malos kama e nikech Victor mana kaka wawacho ni kopuke mowuokie nam monyisi ni nyang' tuo to in ma ok idakie namni in to dang' itamri nade to puke makoni ni jaduong' nyang' tuo kocha. Erokamano ahinya. Weche tek ka nyakwar Mgajo. Ma ne en mana nyowo mane wasendo asenda kapok ochiek. Nitiere weche moko mathoth ka ma bende wagombo ni wawuoye. Ing'eyo ni piny Kenya en achiel kuom pinje. Kata kamano nitiere kido moro kata pattern moro ma wanyalo wacho ni en systematic kaka nyaoda osewacho. Ma bende onyisi kanyo ni ka samoro rawo nie pi kata opuk nie pi to wuok oko to onyisi ni nyang' tuo. Dagi wachno nyalo bedo matek ahinya nikech joka joka ng'at achiel ma kama gidakie en kamoro achiel kende nyakwar Mwajwang'. Magi te timore e Kenya ka ka piny ngima bende osebedo ka golo weche riwruok mano mar EU kokalo kuom jombetre mage nyocha osegolo ote margi riwruoge mag piny ma ok mag piny owacho machalo IMLU gini kanyakla kod mamoko bende osebedo ka golo ywak e wi wach mar ndicho mar piny Kenya ni. Ma ok en mokwongo nyakwar Ramogi Ajwang' to gin gi weche ma bende wabiro dhi nyime kod temo ng'iyo neno. Oboke moro pacho ka nigi penjo ka ni to dibed ni kweth moro mar obila ma tek tek mamako jo Kenya ochako sieko. En ena penjo nikech kit gik moko ma osebedo ka timore. Ma en gima jo Kenya biro dhi nyime kod goyo mbaka matut ahinya. Arita mari en gima duong' ahinya. Ma bende kela e penjo ni to bilion 15 mane sirikal mokalo cha notiyogo e weche mag keto CCTV Nairobi ka bende tiyo. Joma dongo ok wabi donjo e wachno sani. Amiyo amiya jopiny penjo. Uhuru Kenyatta noketo 15 billion mar security surveillance. Wanyaka gi control room ma ing'iyo kaka weche mag njore timore e city ma Nairobi ka. To kata kamano. Harambee House. Ma Nyayo Uhuru House. Kenyatta otimo Nyayo ad House. kende mowacho ni security starts with you. Yes. Mae Kenya. Anyway. Wapenj jo Safaricom. Okay. Mano ne project gi. Erokamano. Mae Kenya ma duond bura mar ODM be ni akik yore. Nitiere kweth ariyo mar ODM, ODM in government, ODM in opposition. Weche ma jotelo osebedo ka wacho gin weche mokikore ka weche moko liekore ni kamoro kuku maduong' mar party CMC kidek bedo kod buchgi mar bedo kod duol achiel e weche moko machandogi. Ma nyakwar Mgajwang' timore kinde ma jakom mar party nyocha owuok oko kawacho ni ok diwang' ot ka nyathini nie iye. Jagoro osebedo ka wuok oko kawacho ni ok gin ei sirikal kendo mano ok omayogi ratiro margi mar pingo richo ma sirikal timo. Mae kaka weche nobuki nyakwar Mgajwang' jumbe ma okalo chien. Winj anena. As a community here for 60 years since independence, we have never had a minister sitting in Treasury. We have a minister for energy. We have a minister for blue economy. We have a minister for cooperatives. We have another minister for East African community from Turkana. For the very first time, Aluo has become Attorney General of the Republic of Kenya. So I want to ask you, should we now start fighting these people? Should we fight them? So as a party, we must also recognize that our people are in the government. We cannot begin a war, open a war against them. Otherwise, we will be a party of contradictions. So that is why we say we are preparing ourselves, and we are a party. We are not a merger. We are a standalone party. But we must also understand that we have our people inside. When your child is inside the house, do you burn it? Mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya. Na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine? Wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Mano jagoro mar party mar ODM kaloso bado ka wanyalo yudo duond Sifuna SG ka bende wacho ni en owuon obiro chung' ne adieri and nothing but the truth. Winjo neno kaka SG noloso nowacho ni obiro chung' ne adieri makende ne weche machando jo Kenya. Winjo neno. Ulinituma bunge nizungumze ama ninyamaze? Mambo kama ni mbaya niseme ama nisiseme? Kuna wengine wanasema Sifuna anyamaze tu ati kwa sababu kuna watu waliingia kwa serikali. Mimi nimesema watu wa Nairobi nitasimama kwa ukweli, kuje mvua ama kuje jua, si ndio? Owacho ni kata koth chwe machalo nade kata chieng' rieny makaka en ochung' ne adieri makende ka jakom wacho ni chama mar ODM ochung' kar kende. To ok diwang' ot ma nyathini nie iye. Governor. Victor, ng'eni wach ODM ni tek. To oyom bende. Gimomiyo achako kodi, nyo in e lok tich mar party mar ODM. Kamoro nitie maling'ling' moko ma jopiny nyalo ng'eyo kuom limbe ma nyo itimo e party mar ODM. Victor, natimo limbe nikech ing'e ni kinde duto uroma ka naonge portfolio. Idhi manyo ticket. Koko dhi manyo ticket ichako chon. Samoro nadhi ginene giwinje ywak ni koko ka sa portfolio ni biro to gipara. Ichako chon ibo yude. Mano mana miseto gonyo Victor. Aparo ni ODM ni kama tek, mane adieri. To kanyago mbaka gi jaduong' Oduro Ng'wen, to nyo okona ni ODM chalo gi ot ma nyithindo ng'enye. Maman to en adiera. To kona nyithindo ka ng'eny, to kaka gimedo pong', to bende jaduong' bende medo higa medo romo. Iyudo ka koro nyithindo ng'ato nyalo wuok, nyalo wacho mare, ng'ato nyalo wacho mare, to mano ok nyis ni gionge ginie pogruok. Mak mana ni king'iyo, nikech ing'eyo kinde duto Victor e fwambo kae wawacho ga ni minyisi opogore gi matimore. Minyisi opogore gi matimore. Omiyo aparo ni adier mantiere ni ODM ni kama tek. Nikech sani higa ni gi celebrate anniversary mar 20 years. Nyaka ne chak ODM. Sama gidhi dhialo higni 20 nyaka ne chak ODM ne. Mana kaka ne wawacho chien kacha ni ing'eyo ni king'iyo to ODM osebedo kuom thuolo mar ariyo. To kinde duto ogik kama orochie. Obiro to gik kama orochie. Koro sani ema ok wang'eyo ni to rochne ni dhi bedo nade. To achiel kuom gima nye wuokie mbaka manye wagoyo Victor, en ni tabu man ka en ni nitie jok mancha nodhi odonjo e sirikal mobilo mit sirikal. Koro ka gisebilo mit sirikal, nikech sa Victor, gisebilo mit sirikal ni to gimokie. Ne gibila abila matin, to giringo gimoki. Koro golo gi odhi obetie matek. Koro mae mamiyo Sifuna paro ne jogi ni jokama kata kuchamo kamano to pod odwa nitie. Koro tich ma Sifuna nigo tek nikech Sifuna joriembo winye bel. Winyo odhi obilo bel. Jaduong' Oduro Ng'wen nomiya wach moro monyisa niya, ni Victor gini chalo gagak mane Nyasaye ooro mondo odhi olim ka piny osetwo. E ndalo Noah. Koro mae tabu mancha jakom otimo. E ndalo Noah. Taka kodhi to oyudo ring'o. Taka kodonjo mana e chamo gigi, taka kodonjo mana e chamo gini, ma koro agak duogo tamo. Koro magi agege manitie. Agege moko nyo odhi oyudo ring'o kucho, jo koro nyodho. Koro duok gi tek, to par ni Nyasaye mane ooro agag cha. Mane ong'e ni agak to pogore ga kuru. Koro akuche odong' to penjore ni to agak gigi de gibudhie manade. Koro giwinjo mana ni kwe, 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 kwe. Koro joma go kwe, kwe gi, Giyudo ring'o kacha. Mae mamiyo ka gavana ma Homa Bay loso kaka loso no, tiwinje kowacho ni wanie sirikal. To enie gino adier. Kendo yudo ring'o kanyo adier. Victor, kane ing'iyo jumbe ariyo, ang'o ma demon gavana ma Homa Bay siro sirikal kendo losie kamacha, to ni ineno ka ok oparore apara, to William opare nyaka gi wuon pargi. Gi dho literature koni tiyo gi rhyme. Tiyo gi rhyme nyaka wuon pargi bende nogwel ne lemo. Mano jaod gavana. Wuon pargi bo opar. Koro ka gini nitiere nyaka gi jaodi, dala te usedonjie. To pod ng'ato nyisi ni gini rach. Victor. Koro mae nyaka i understand ni joma wan godo ka gin joma nitiere joma chiemo ma wigi owil ni kata gichiemo to weche mag shaka pod thung'o jopiny. Weche mag school fees ok iwinj ka koro jogi wuoye Koro nyaka i understand Victor ni jok miwinjo support governor sirikal ka gima piny rumo ni. Nikech Victor ibiro penjori gima nyo Sifuna wacho. Wach moro biro ni praise and worship. Jok ma koro lamo William Ruto to kendo pamo ne pamo gi pako. Pamo gi pako maloyo kata wajumbe mane oyier e ticket mar UDA. Gini ema koro gipamo kendo duondgi ni malo e kwaya kacha ma kiwinjo ka giolo bass gi alto. Victor, to giole moloyo wajumbe mag UDA bende penjore ni to jogi de dudwa pame ahinya moloyo kata wan mane wago kura. Jawanya ng'wenyo kuon moloyo wuon. Gidwa goyo thonje ahinya to nyisi ni kech ma jogi osebetie. Victor, kuom thuolo mar arieya jogi nyocha osebetie kech. Emomiyo ibiro winjo kaka Luma loso kaka loso cha. Victor, nyaka i understand. Duond bura iloso mondo ji olos sirikal. Higni 20 ka jogi pok oloso sirikal. Kapok odonjo e sirikal. Ka gidonjo gi tielo achiel makosa ni kanye? Koro mae momiyo ka ing'e tabu ni ok gidonjo gi te, to be ok gidwa yie ni gidonjo. Koro jomodonjo moyuto ka wacho ni un ka wasechamo to un bu uyieng'. Wachame lowu. Iwinja? To jogi chamore ni uchamo mana maru. Koro jogi wacho ni un kwa chiemo kama to ling'uru aling'a. To nitiere a group ma bende pod dong' ka gin soba matin. Jogi duto gin jo ODM. Joma chiemo ka gi joma ok chiem gi. Gin jo ODM te. Minyo miya penjo jaduong' Odhuro Ng'we niya. To ere gimomiyo kare jok manotelo State House machalo Mheshimiwa Jalang'o gini ka. Nyoro idonegi kendo nosiemo negi kuyudo ka chiemo gi sirikal mit kama. To wacho ni mano kinde duto wasamon jok ma odhi ataro mar gima party dwaro. Koro Victor, gima dhi nyime ni biro dhi mbele nikech ing'eyo ni nitiere bende jok masani kakimedo kone ruoth ni ruoth idag aming'a. Jok mikone William kamano mondo odag aming'a e kaka samoro ing'wenyo ni othonje moro mabet lach. Koro mondo mi awene jowadwa Victor, mae en midhiero mamako ODM nikech kama koro gikie ni en party motegno. Temo mi ibiro yudo ka kata mana ute fwambo mang'eny bende menyo ODM nikech ODM ni ne en okumba mar jo Kenya to ok jo Kenya kende nyaka kaluo mangima. Sani Victor ineno ka Rigathi Gachagua nyoko nodhi lando party mare. Ang'o momiyo party gi sama gitegno to oganda otegno? Emomiyo ok dwa gombi ni mondo ODM obed mayom yom. Nikech oloso party cha, Rigathi Gachagua iko joge mondo mi kobiro biro e table gi joge gi, to biro gi wajumbe ma en godo moluore. Emomiyo dabed maber ka jogo kata odoko ni gichiemo gi William kamano gi jogo maonge to ging'i ni to ere kaka ginyalo chiemo lakini party odong' kongirore kar tiende. Mano e kibarua ma koro gin godo. Erokamano. Nyarwila, ODM ni kama tek ahinya kendo kit siasa ma koro gore tinende en ni joma pingo bedo ni ODM nigi winjruok moro kata obed ni e yor andika onge ni gin joma ok oheroga ni oganda Luo bed e sirikal kaka jaod bura ma Alego Usonga nyo owacho. Jaod bura ma Alego Usonga nyo wuoyo kama ka Obado inyalo miwa duond no mondo ami Nyarawila thuolo. Nyarawila dhi adhi nyime, thuolo pod mari. Ing'e ni VOJ gi kama ODM yudre iluongo ni Matin kende, matin kende, matin kende. Ma en jaod bura ma Alego Usonga, Mheshimiwa Samuel Atandi, ka wuoyo motegno e wach mar sukusuku mosebedo ka kod duond bura mar ODM. Ineno ministers ma wan go kaka mag Wandayi gi mag Mbadigo. Ndalo mane cha wagore ni mane Kibaki omayowa ombulu. Dong unyalo paro Kibaki nomayo ombulu 2007. Ji nogore ma jomoko dhi nyaka ICC. To sama ne Raila odhi bet piny gi Kibaki ka ginegotiate sirikal ma koro ji owinjore ni koro sirikal opog. Raila owacho ni an adwaro minister mar finance, ong'iso Kibaki ni kikawo minister mar security, security defense imiya mar finance. Kibaki nong'iso Raila ni ka nyaka mi minister mar finance, tafadhali dhi ter jogi go omed gore e street. Dak mi mar finance, makata ji ogore ago Kenya Kenya wang'. Bi Kibaki nodag moko miyo Raila minister mar finance. Kendo ne komiyo Raila minister mar internal security. Kendo ne komiyo Raila minister mar defense. Wawinjre. Kibaki wacho no afadhali lweny nodhi adhi na we pesa an Okuyu an wuod Okuyu aweni pesa in Raila. Kendo ne giwacho ni joluo gin joma kia pesa. Jaluo en ng'ama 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 nawo rech. Ok nyal miye pesa norit. Wawinjore. Jogi nosechayo joluo ma joluo en ng'ama okaw ni en ng'at ma kidhi Indian system, Indian system nitie gima iluongo ni caste system. Nitie upper caste kod nitie lower caste. Nitie jomoko e Kenya ka mokaw ni jaluo en ng'ama onego bed ni lower caste. Mantie kuma jaluo ok nyal rito. Omiyo ng'ama onyalo kawo jaluo mano chama nong'is ni idhi inaw rech to koro jaluo no okaw mondo obed obedi i strategic position mar rito sirikal pes sirikal kaka koro Mbadi orito cha. Nyaka umi ng'ano luor. Nikech en gima iluongo ni sacrifice. Omiyo an adwa nawach ni an a support President Ruto gi gimomiyo. Nikech nitie achaye moko mogol moruchonwa kaka joluo. Achaye sani ok inyal yanyo jaluo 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 loko rech ok nawo rech ok nyal rito sirikal. Mano Atandi Meli kaloso ma jakanyo mar party mar ODM wuod Alego Usonga. Wache maber. Yes. Chiwo sigana gi historia. Adwa kwere kamoro. Raila ne ok obet piny gi Kibaki. Akia ni historia no nosomo kanye. Raila nochun mondo obed piny gi Kibaki. Raila ne ok obet piny gi Kibaki nohero ni koro nochune gi. Koro kanyo Kanyo losi. Wuonyamul osoma ne historia mare mondo ong'i ane. Historia be We are a bakowa. house of records. National Accord and Reconciliation Act. Erokamano. VOJ ing'e ni gimipenja no kadok chien maber taparo ni aparo ni definition maber mar ODM ni a party at crossroads. Within. En akikiore. Within. Manyiso ni gi struggle for identity. Aparo ni mane kaka wanyalo kete. Nikech ing'e ni nitie jo ODM mane nie leadership mar ODM. Mano resign modonje sirikal. Manyiso ni sani onge olemo ma gin gang'owa E e ODM. chama. Manyiso ni gin gibedo nominated kaka iluongo gi ni experts. Mondo gidonje sirikal mondo gitim ang'owa giti tich sirikal. To nitiere ODM the party joma nokawo positions mane giwegi. Ma koro nonego bed ni gin ema gitayo ang'owa gin ema koro gitayo chama. Ting'e ni wan e democracy. Pile iwacho ga ni democracy is expensive. Nikech ng'ato ka ng'ato nyaka iyie gi ratiro mare. Onge maber to onge marach. Lure gi kaka in emitimo ang'owa, in eming'iye. Mar adek king'iyo kata sani e bunge, pok aneno ka ODM ofold mowacho ni wan koro wan e sirikal, wa cross the aisle. Koro wadhi e majority party. To wawe koro minority ni ne Kalonzo gini jok ma sani luongre ni the official opposition party. Koro kama wantiere ni nyiso ni ODM pod nitiere kama ne nitiere cha, whether they are in the coalition mar Azimio, whether it is a standalone political party, to ODM pod ni kien. To jok mane gidominate e sirikal ka be koro ni ang'owa e sirikal. Kani iwinjo wige manokadho cha niwinjo ka CS mar Energy Opiyo Wandayi nowacho maber niya wan e sirikal ok wa expect ni wanyalo criticize wawegi to wan tijwa en execute. Erokamano. Nyarawera akwayo ni make mana gi kanyo. Akia ni saa kawuono ringo matek mokalo. Akia ni Obado in ema kawuono in e ng'eyo wach mar ng'wech ma piyo piyo ma saa ringe ni. Agombo ni wamake mana gi kanyo mondo Vincent Otieno miwa weche manyien lak saa 3 okinyi ma koni Ramogi FM. Ka waduogo nyakwa Ramogi, Nyarawila biro kwanye gi kama Mheshimiwa Opiyo Wandayi nyocha owacho ni ok onya pingo sirikal ma en e iye. Bedi ka lwedo mapidhi nyakwa Ramogi Ajwang'. Mae gima Nyarawila ne temo kete gi ngero ma oganda Luo ne thothne ne tiyogo e kinde ma weche nomoko matek ahinya. Kete mana ka nyakwa Ramogi, in to inene nade? Wan e demokrasia, wacha wacha kodwa. Dibed ni ODM ni akikiore kaka Nyarawila ket ni ODM is at crossroads. Ma en kaka wanene, kete mana ka. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo gondi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Gin giparo ni ka giketo Param gi Karan mondo ofu kites kamoro achiel gin gibiro winjore. Mano gima an ok anyal yiego kata matin. Nyakoni nigi chir ahinya, kendo en nyako motegno. En onyalo kata chiwo ngimane ka mondo okony ng'ato. Gigi te otimo mana nikech hera. Nitie gimoro achiel ma pod chacha. Nyasi mokwongo ne walalo, Niha, to kendo sani Mitali. An ok adwa ng'eyo ka ng'ato nika kata ka onge. Nikech wan nyaka wadhi nyime gi Swayamvara. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday supuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga twak mar rameny piny. Chik bai. josakwa Jaberine mageni e ngimana Nyajaduong' nyathi josakwa Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo oh, afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Geni owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa Agwena biro ni thum kitana. nyaka mag pinje maoko. Ongeza sauti. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. To gimidwaro timo mama o. Mae en ndiri mar jothum Simame dula oblongata idiskatago. kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Awuoro awuora gimomiyo kawuono sa ringo mapiyo ni nyakwara Mogajwang' ok ng'eyo nikech dwe kore ka pod wendo kata nyako kaka joluo machon ne wache koso nang'o. Kata kamano ma chenro ma bende japiny bende bedo kod thuolo mar golo pache. In iwuon kaka janeno kendo jawinjo marwa, ineno weche ma bende wawacho gi nade? Ahinya wach mar ODM kae maneno ka nitiere ote ka mathoth ma ji ooro. Ma ote mar Gilbert Olik from Awendo. Honorable Sifuna is the best political SG in Africa. South of Sahara. Let ODM leave him alone. Gilbert Olik from Awendo nene kamano e ote mare ka. Ondike gi dho ngere ni jagoro maduong' mar party mar ODM en oyie kod chung' mare kendo wacho kanyo ni ne jagoro ma bende tiyo tije maber ahinya king'iyo duond buche mag siasa ma piny kaendi. Moro ka wacho ni moro ka ni ang'o momiyo rawera ka ondiko gimoro marach wanyanyo gi e mbui to kwayi ng'i kata odiochieng' achiel kapok gindhiye to kaw kata odiochieng' achiel kata kapok gindhiye. Akwayo ni kindiko to ipogo e nyukta mondo obed gima nyalo somore mayot ahinya kuom Gajwang'. Kata kamano wageno duoko mau duto te. Amosu jo kaka wanene ODM is a let down nikech joma odhi e sirikal en mana for their own benefits. Kaka Jakom Mwanga, she's a beneficiary jaode Milemo, ayie kod Sifuna. Ma MP Atandi giloso mana mar moro jatendgi ma en Migosi Raila Odinga. But Kitawaramba, I'm disappointed especially Gen Z mane otho. Then gi benefit. Awacha yueyo an Karen Nyalego. Gini nyothung'o kor Karen Nyalego ni kabisa. Ema koro wacho ni ogol oko. Kata kamano, wan e demokrasia nyakwar Mgajwang', gin pa jopiny, ing'eyo ni paro bende nyalo konyo kama chandruok kata ng'ikruok nitiere. Bende mana oro ote mari ka nyakwar Ramogi, mano nasomo e SMS ka, wachak aluwo me ote mamoko bende choponwa e yor Facebook achiel kachiel ka. Wi kik wil ni wan e Facebook Live bende, bende inyalo yudowa kokalo kuom Citizen Digital App kaka nyawadwa Senior J Bonyo nowacho. Opuk nyalo wuondi manyang' or nduklu. Nyang' nyalo go deal gi opuk mondo obi owuondi. Idhi neno mondo maki, watu si wajinga. Norbert Onyango nene kamano. Erokamano ahinya. Moro kae wacho ni maka juma oyawore. ODM pod otegno. Gima uneno no waluongo ni internal democracy in ODM at play. Mano be oyie. Siasa nyaka bed gi demokrasi. Erokamano ahinya. Aeto ODM might split if the current leadership cannot listen to the people. The current leadership are opportunists and they don't even care. ODM is confused kabisa. Koyugi Jakasipul wacho ni oneno ka ODM nyalo bare diere nikech tende masani ok winj jopiny ni jogi ohero mana margi giwegi kendo chal ka gima ok idewo mar jopiny ni chal ka gima bagni moro omako ODM kam. Fredrick Osuru oyawre Vijay Mosna Senior J Governor to gi Nyarawila. An kaka jakanyo mar ODM asiro wach ma SG Sifuna wacho. Jotendwa mantiere e sirikal ochiem mos nikech tijno konyogi mana gi familia magi. Kowacho ka ni wengegi onego yep matut sani ok de gilo Gachagua mane oluoro piny gi Ruto ka gimanyo kura kanyakla. Ruto kapo ni oyiere kendo 2027 to jotendwa manitiere e sirikal ok bi nenogi e sirikal. Take it to the bank. Alfred Osuru under Nora Phase 2 wacho kamano e ote mare kae. Erokamano ahinya. Felix Ojuaka kani Asat Beach maka joma jotendwa owe ketwa gi historia ma the first time for the first time. An japiny minister momigi konya gang'o an kura goyo ne service delivery ok historia. Mano Felix Ojuaka e yor Facebook wacho kamano e ote mare kae. Jomadongo kapok wakawo thuolo mar duogo e yamo e Ramogi TFM nikech weche manyien adwa mana go wiye kaka jopiny owacho. Dibed ni jopiny neno ka gima ne isethiedho ground governor. Peter, aparo ni gimoro achiel ma jowinjowa moro oyie godo kanyo en ni an adwa yie komachielo gi gima nyo Gladys Wanga wacho katenore gi wach ODM. Yes. To gini wuok from gimosebed kiwachonwa nikech e obedo mfano maber nikech koyudo lemo to paro wuon pargi ma sirikal opare. Wuon pacho. Oparo wuon pacho momiyo. Mae bende wuon pargi ja Kenya magolo osuru. Yes. Ma bende gi ratiro mar yudo any appointment. Pok abiro kuom ratiro. Point mabiro en niya. Point mabiro en niya, Victor. Sani kiwuok mondo idhi e apisi jowa momi lemogi. Kata jaluo mantiere ofis moro amora e county kucho. To jagweng' gi moro mobiro kata mana anyuola to nyisi ni a ka osendikwa koro ok wanyal ndiko ng'ama chielo an kae jogi biro wacho nang'owa. Mae point matemo kelo. Kidhi e county ma Kisumu kacha tikoni a ambe keta abed e secretary kata alosie chai ka to koni a jogi biro wacho wach nepotism. Ibi nyisi ni ofis ma koro antiere ka kawandai ka nikech koro nosekaw Juma kowuok e location ma kama ni an koro kibiro to jogi dhi wacho nang'owa nakelo jowa. Gavana okawo mfano malong'o. Koro mae bende nyisowa ni jomodong' bende owe thung'owa. Ni ka nitiere thuolo minyalo rwakie ng'at ming'eyo, we wacho ne ji ni kae jogi biro neno ni wan joka ng'ato wan ka. Microphone pod mari. We wacho ni wan joka ng'ato wan ka. Ka joka ng'ato ma ng'ato nyalo donjo gi minode, otimo mfano maber nikech ng'ama ikuongo paro en ng'a. Ma ang' ok oduogo nyisi ni ginene. Koro gimoro ma jowa wachoga ni thuolo koyudore to in tineno ni dhi imany mana jagot moro, dhi imany jakisi moro, ni ok idwa kelo jou machiegni. Ma en mfano maber. Mogik Victor e wachno en ni amen mantiere duond ODM ok bi rumo sani. Jomoko biro nyisi ni mano e tegno mar party, mano e kaka gidhi, mak mana ni gima duong' mana kaka aneno osiepewa Rolex Wasonga wacho kae, en ni nyaka ODM balance interest adek. Interest mar national interest, gi balance gi party interest to gi interest ma en dwach jopiny. Nyaka ging'e ni kata ka gitiyo gi sirikal kamano, ka tiendgi achiel ni oko to tiendgi achiel ni iye, bende gidhi giloso weche mag jopiny machalo nade, nikech sirikand ni ok margi. Ka sama giling' e weche mag SHA, to Sifuna ema wuoyo e weche mag SHA, en ema jopiny biro nene kaka ng'ama wacho wechegi. Ka giling' e weche mag education, nikech nyaka Tandi maloso kamaeni, ok wang'eyo ni en to jok ma wuok e constituency moaye bende yudo yath. Bende ithiedho gi maber gi system mar SHA ni. Bende pesa mar education ni tiyo kuno. Koro it is possible kaka Jay wacho pile ka waparne gi dichiel mogik Victor. Ni nyalo donjo e state house tidonjo bende gi wiyi. Ok owach ni wiyi iwe wiyi e dho gate kidonjo e state house. It is possible ni donjo e state house to wiyi bende iting'o gi ng'uti te midonjo godo. Erokamano. Senior, adwa ni donje matin kaka jopiny wuoyo ka bang'e aduok to fuong' ne Nyarawila. Duond jopiny en duond Nyasaye. Dongo wachnwa kamano. Yes. Yes. Voice of Duond God. jopiny. En duond Nyasaye. Erokamano. Waseduogo e yamo e Ramogi FM nyakwa Ramogi Ajwang' kendo wakwayo jowinjowa mane winjowa e Ramogi FM bang' winjo weche manyien adimba lak sa 3 okinyi ma kawuono machiegni uru. Thuolo pod mari. Duond jopiny en duond Nyasaye. Ing'e ni Nyarawila pok otieko Yes. wachne. We Nyarawila otieki asani bende Nikech wawacho weche mag ratiro mag oganda, koro idwa manyo Nyarawila ratiche nang'o? Erokamano. Nyarawila nang'adi kapok wakawo break kata yueyo matin. Ni idhi nyime kiwacho ni kama ODM nitiere ni ODM ni akik yore. En gin kama tek kabisa. To aneno kata jowinjowa moko kawacho ni koro dik ODM barre diriyo. An aparo ni ODM ok bi barre diriyo. Nikech iwacho ni democracy to nitie nyaka internal. Kata e boardroom iwachoga ni boardroom wars. Nitiere kaka ugoru ma nyaka kombe gin iwito. To kuwuok kachacha to uwuoyo ang'owa e Achiel. dhok achiel. Koro jo ODM gima nyaka winjre e mano kaka leadership ni ka jakom nowene gi chama nyaka gita chama no kaka nowenegi ma koduogo kaka wuon chama to yudo ka chama ne ochung' kaka notimo ang'owa kaka ne oketo. To mano nyiso ni nyaka giket selfish interest aside mondo giwach ni chama ni en chama mose live higni gi te ma koro sani timo anniversary ma 20 years mondo mi o live beyond kama entiere sani nyaka ging'e ni e leadership kae gidwa ta chama ni nade nikech sani gimineno ka leadership ochung' kineno jagoro maduong' kochung' to wacho gima en ogine to wacho ni an achung' matek nang'owa ne chama kiwinjo chairman kawuoyo to wuoyo ka gima ji ariyo gi ok bed e kom achiel manenre. Koro iyudo ka chairman wacho mare, SG wacho mare, deputy party leaders wacho mage, moko pod ywak ni be itreat gi kaka second citizen, nchi winjo kaka governor ma Kisii ncho wuoyo, Simba Arati. Koro iyudo kaka nitiere ka ng'ato nitiere gima en otimo ang'owa, owacho kende. Kineno deputy party leader ma Vihiga Othotsi, senator be kawuoyo, tido gipenjri ni to ma ok en ODM mane ung'e chon cha. Experts modhi e sirikal kata de gibed mana ni ne gin jo ODM mokwongo onego jogi ong'e chik ni chik wacho ang'o about cabinet. Cabinet iwacho ni they shall not be members of parliament. Temo mineno kata jok mane nie bunge Opiyo Wandayi gi Mbadi ne nyaka resign mondo mi gidhi gitim ang'owa gidonje e sirikal. Sama gidonje e sirikal no ok gidhi tiyo ne joluo. Gidhi tiyo ne jopiny. En mana ni koro ing'iyo ni be nitiere equity sama idonjo no. Be ja Kenya te nitiere kayudo kony monego bed ni otenre gi ofis motimo ang'owa omiyi. To mano be ok wach niya ni kidok dala kuchocho to kiwach maendeleo mikelo ne jokocha. Nyaka inyisgi nikech mano be en dwach japiny. Nikech japinyno be chulo usuru. Koro kidhi ka in kaka ja energy nyaka inyisgi ni wan stima watimo kama kama. Ka in ja pesa kaka koro Mbadi nyaka wach ni wan usuru mwachoko mae kaka wapogo pesa no jopiny. To ok inyal wacho ni koro nikech in onego bed ni itimo oversight kaka opposition koro iumo wang'i nikech iwacho ni history otimre ni treasury ne pok watimo ang'owa ne pok wayudo. Nitie kaka inyalo timo positive criticism. Miwacho ni ndiyo wantiere wan e broad based. To gik matimre gi ka en gima ber be ipuoyo nikech sirikal be sama timo gima ber to nyaka bi wuog miwache niya wan wasir 1 2 3 nikech sirikal ni gima nowacho waneno kotiyo maber kae. To kama be ok ti maber to wacho niya a kae to nitiere remo manitie. To remo ni be sirikal nyaka nikech an kadok ne japiny. To japiny penja niya sama iwacho ni in e sirikal no to sirikal nowacho ni tim 1 2 3. Dak sirikal timnwa to kama intiere no be ineno ka sirikal timo kaka otimo ang'o onego tim. Koro miyo konyisi ni ka in e broad base to koro iumo wang'i kabisa ma in koro iwacho mana ni ber. Ber ma kata in koro jabathi nindo kech tiwacho mana ni ber wan e broad base. Koro kae mineno ka nitiere tung' manitiere ODM nikech aparo ni ODM struggle for identity. E gima gintiere sani nikech tielo achiel nitiere sirikal. Tielo machielo ni oko. Koro gitemo ng'iyo ni to makoro tiendwa ni oko ni. Ka ang' awacho ni sirikal rach to tienda mani iye ni ong'ad oko. Ka ang' awacho ni sirikal ber, tielo manie opposition ni botim ang'owa ong'ad oko. Koro kanye miyudo ka koro ODM nitiere kama rach ahinya. Nikech nitiere kaka ODM ne opposition itself kaka political party. Nitie Kaka gik mane ong'eyego. To mano ing'e ni wasebet kwawacho pile kane iwinjo kata kwawacho pile ni elections mantiere mabiro ga gin political parties gin ga special purpose vehicles. Ok gin ndiyo ideology no gi manifesto to nie kalatas. To koni to sama isedhi in fact the moment ma political party ok oyudo loch mane kaka pani gikawo ga gino to gikano gichako gi revive after 5 years. Koro sirikal manitiere ema ji te ng'iyo ga ni to manifesto ni manowacho ni ang'o manowacho. Sani ing'e ni conversation ma wantiere go en ni Kenya Kwanza no promise 9 point agenda gi. Ang'o gang'o ma Kenya Kwanza ose implement e gigi. Pok awinjo ka ji wacho ni ODM nowacho kamae to kuonde ni kata ka wan e broad based ere kaka gi advice Kenya Kwanza mondo sieve gik mane ODM nitiere godo gi Kenya Kwanza mondo mi japiny manitie nikech koro wan e broad based. Japiny mane nitie mane nigi geno kuom ODM cha. Ang'o ma gidhi ma giyudo nikech asewinjo ka leaders mag ODM wacho niya ni kama koro wachope ni gik mane wadwa mane wasingo ne japiny mira gik ma jo Kenya Kwanza timo ang'owa timo. Koro mane ma koro kaka in leader mondo i convince japiny tinyise ni an gimomiyo support sirikal nikech gik mane wadwa timo kaka wan chama mar ODM gi gik ma sirikal timo sani e gik mane wadwa timo. Koro wasiro sirikal mondo otimnwa gigo. But ing'e ni sani gima wuok ka wajumbe mag ODM gi leaders mag ODM wuoyo, ineno ka gin selfish interest. Ng'ato ka ng'ato gore nikech ong'iyo ni sama ang' awuoyo no, katieko wuoyo makawo simu awacho ni niwinjo kaka wuoyo. To nitiere kaka en be benefit notimo ang'owa obet. Itemo wacho nang'o Nyarawila? Gino kadhona. Iketo wach e dho Nyarawila. Gini iwinjo maler. Iwinjo maler ok anuora. Ok anuora nikech kata an be kama antiere ni kaka jafwambo an be nitiere gik manyalo wacho ma ka ang' ogochna to awacho maber ni dong' ni iwinjo kaka nasiro. Nikech apuonjo japiny. Koro mjumbe be sama omako microphone kawuoyo ing'e ni wacho ga pile niya politics is about interest. Sama ineno ka interest wa converge to mesa ni wabo wuoye mowinjre wate. Samoro interest mar Mheshimiwa Piwanda mar Mheshimiwa Malego Usonga en yaro ndara mawuok Luanda kidhi Siaya. To oseng'e maber niya ni interest nonyalo mana yudo kopako maber mowacho ni kama wantiere history has been made. Kopako ang'o maber? Victor, udhi ketho gini. Adwa ni gonyo bi kapok amiyi thuolo gavana. Gavana idhi miya chunge komni madhi kabisa. Mano une muwacho, an mano kawacho. An asewacho maber niya siasa igo gi parables. Koro ka goyo titieko gi wiyi ni tawacho nang'o. But the truth is onge ng'at mamanyo ga loch ni omanyo loch ni to interest mar japiny mokwongo. Ong'iyo mare kwanza. Kawuono ji dhuma na gi ngeche ka. Ok ang'eyo. Penje gimipenjo nyar mondo aduoki. Wach karatandi dwaro ang'o cha? Nyarawila ne temo kelo wach moro kanisa moro ka wang' owuoyo kamano komiye tur fuong'. To wang' wache koni ng'acha nowuoyo maber kuomi. No, nitiere wach ndara moro miwacho, adwa wacho wach ndara. Napenjo ni dibed ni samoro wuoyo kamano nikech chenro mar loso ndara mawuok Luanda kidhi Maseno. En gima nie paro. To mano nyaka tim nikech ing'e ni sama ibedo elected. Kuba kano dhi State House mowacho ni dhi manyo maendeleo. Nodwoke ni maendeleo ni nani? Bunge. Koro Atandi to dhi manyo maendeleo kuma omanyeno nang'o? Iluongo ni political goodwill. Ae uro bwana. ODM at crossroads. ODM is not at crossroads. Wacho na kisungu. ODM ni kanye? Shida mar ODM en gima Nyarawila owacho mogik mang'eny ok odwa wacho. Interests. Dwaro. Selfish. Individual. Dwaro mag jotelo go giwegi. Mane matimore e ODM ka. Wach agag cha. Nikech tarik 10 dwe mar 1 higa ma wantie mar 2025 Central Management Committee mar ODM noromo. Yes. Magi wacho gik mang'eny. Achiel kuom gik mane giwacho kendo adwa somo kae mondo japiny owinji. Ne giwacho ni we call on members to remember that ODM remains a distinct political party in competition with all others to win power by democratic means. To win power by Democratic means. Wan wanie sirikal, jo wanie sirikal, kik waping sirikal. Sani, is that a democratic means? To no. Mane democracy dongero ginyisi Monde. kama gichunge. Bas. To this end, we must all be guarded in pronouncements on the future of the party and particularly refrain from beating the drums for our competitors. Ok ok gidwa pako joma gidhi piem go. Chairman mar ODM en ng'a? Governor ma Homa Bay County. Nyinge. Gladys Wanga. En e Central Committee meeting? Nyocha en e burano. Kaka jakom nyaka obedie. Secretary General mar ODM. Edwin Sifuna. Ne en e burano? Ma bende nosomo statement chieng'ono. Signed by all members Members. ma nitie. Yes. Deputy Asimbarati. Ne nitie. Deputy Party Leader. Yes. Osotsi. Osotsi ne nitie. Governor Mombasa County ne nitie. Manyisi ni ODM kane girado ma giloso ne giwinjore ni giyie ni mokwongo ok wan e sirikal emomiyo giwacho ni they should remember nyaka gipar ni they remain a party committed to gain power by democratic means manyiso ni gidhi ombulu to japiny go ombulu to yierogi to gikawo loch gikawo loch e yor demokrasia ok moro mar e tok pasia ni kata nogwela mondo abi To ok ng'ato biro nyisi niya eh, ombulu iko karang'o 2027. Eh. Koro emomiyo awacho ni gima timore e ODM mana kaka gavana owacho to Nyarawilo owacho ni sama iseloso miwacho mipako maberno to chal ni nitiere mit kata ber moro midhiro timo ang'o mibiro yudo ki in nikech Self inducement. kana awinjo kaka Oduor Ong'wen loso sama nye en gi gavana nowacho ni Edwin Sifuna has not veered from the party script ni Edwin Sifuna pok Pok oringo oloso oko. mopogore gi gima party dwaro kana winjo deputy party leader Simbarati to wacho ni ODM nigi spokesperson achiel ma en Edwin Sifuna gima Sifuna owacho e party position Duond Sifuna en duond party. E chung' mar party. E chung' mar party. To koro wan, Wanga to koro atandi atan meli ma koro nye threaten siemo godo wang' orengo tiwuoro ni to kara gin party gi en mane ODM. nikech ODM to the last meeting nikech ing'e ni wabende wajofwambo nyaka wabed rujura adiera position mar party en manosom tok central Management. management committee matoke kanyo bende acting party leader professor Peter Nyang' Nyong'o bende ochako golo ote moro mondiko ki en kaka acting party leader mowacho ni ODM pod biro medo chung' mar kwedo gigo maricho e sirikal mar neno ni japiny oyudo hakine mar neno ni ratich japiny ok otim nade ok oroch kamoro amora adwa duoko jo ODM chien ni kama giyudore ni nowachnegi chon nopimnegi chal mana ni wigi owil tarik 26 dwe mar 7 higa mokalo mar 2024 kamoro alego ka nidondi ne en chieng' tich abich ka iiko jaduong' Omondi Ohanya Omondi Ohanya ni en jaduong' MP mar Rarieda Otiende Amolo Agri James Bob Orengo kaloso nowacho ni wan kaka jo ODM nyaka watang' ahinya gima wakasore wadhirore ni wadwa donje ni nyaka watang' ahinya gini bro hinyowa mano wacho ni kapo ni wadwa donje e gini to wandikre uru kodgi piny wandikre piny wamanyuru wan gi party man go kinde gin gi party man go kinde wandikre uru piny mondo wang'e ni arrangement wa kodgi ni chalo Chalo nade. nade tang'o miyo wadonje Loose to bro agreement. konyowa gang'o manitiere kaka ji ondiko ang'owa ji ondikore piny Kik ti kode kaka nyamburko for convenience. Jomoko nokawo Orengo mooyo moloko piny molawo 1 hour. Mokone ni owerego olos Siaya. Nosemiye Siaya weche matimore Nairobi otim ang'owa? Oaye. Gavana Orengo noseneno ni ODM bro chopo kumobete ni ka there is nowhere manitiere a written agreement or a working arrangement between ODM to gi UDA kata Kenya Kwanza. Dibed ni Orengo ne wuoyo kamano nikech en kom mar acting party leader nobaye. It was a sane and brotherly advice nikech bed ni ODM ondikore piny gi UDA ni wadwa donjo to dikoro language mar party en ni we are in a coalition gi Kenya Kwanza. Yes, gimoyangore. Gimoyangore. Ok mipanda panda makoro ji kia ne ng'o ni kanye nikech emomiyo pod awachoga ni Nyarawila giri nondiko ni Central Committee Management Committee meeting ni ngum ni both koyware. Weche mineno oko gi nyisi the kind of meeting manotimore nikech ka chairperson wacho mare, deputy party leader gi SG wacho mare, nyisi ni kata e burani chal ni ne onge loso manotimre nade manowinjore. To kara statement mane gigolo ni to ne gigolo nang'o kok gitimo ang'o to giwinjo to ne gi own. Emomiyo owacho ni wan jofwambo we must go back to this statement and say ni kane party oromo ang'o mane giwuok oko ma giwacho. Kendo anyalo paro bang' kosesom statement to Eric Owenga okawo Gladys Wanga chung' godo aside mowacho gigi gi dholuo. Gik mane giwinjore e bura. Emomiyo ka kendo koro giwuok oko to giwacho gik mopogore gi mane giwacho e burani. Wawacho ni ODM ka ok ni party oni at crossroads nikech it is a party of records. The last known meeting ma party notimo mowuok gi ote en manosom tarik 10 dwe mokalo gi Central Management Committee. Pok gibedo gi moro amora kendo. To kapo ni nobetie to onge records nokolandi wakia. Gichano gibedo gimoro kor jumani. Senior onego wach niya ni kok en ODM mani at crossroads, then the top leadership of ODM is at crossroads. E gima koro nabire. Nitiere gima senior okelo kanyo manyisi niya ka nitiere ng'ama onego lawi e party to en Sifuna koso en jok manodhi atiro gi statement manosom cha. Ang'o miyo Sifuna tiluongo nyinge? Ang'o momiyo ikelo wach mar lawo ji e party? ODM reformed sani. Gima temo kelo kae kiwinjo mbaka manyo ogore Victor, king'iyo kata mana obok ma pacho ka tibiro yudo ni gima miyo ikuongo ipenjo to ang'o momiyo ji loso kuom ODM moloyo party moro amora nikech UDA cho osetho. Mudavadi nodonjo gi mare. Osewacho ni ma is the largest party in East and Central Kenya of Limpopo. Ok gin kendgi ema giwacho, ok gin kendgi ema giwacho. Victor, ting'ega ni ODM nitiere ga nyadhi moro mobiro gago. Ma kata kineno ndalo ma ODM timo campaign margi, to nitiere hera moro mantiere ga kuom party no. Mamiyo sama gimoro mule, tiyudo ka interest bedo mang'eny. Nyoro ka ing'iyo oboke mar jo Star, Saturday ni neno headline. Kawuono king'iyo oboke moro mokadwa luongo achiel kuom oboke ariyo madongo pacho ka, wawach ni Standard, ibiro neno ka giwacho ni koro gitemo mondo mi gi counter gik ma William Ruto osebet ka timo kanye? Western. King'iyo media the last 1 week rango ODM. To king'iyo ka entiere mbaka moko manyo ogore ma achiel kuom penjo mana penjo. Executive Director. Ni, to dipo nono ni Sifuna men in black dhi lawo. Emomiyo koro iwinjo wacho ka en. To kelo gima iwinjo Jay wacho cha, nosebet ko articulate position mar party. To king'iyo statement ma Jay pod wachono, to statement manosomno en ni ne giwacho ni ok gibi goyo bul jomoko. Ting'iyo ni to ere ng'ama nokwongo goyo bundni. Jomoko. Koro ng'ama okwongo goyo bundni en ng'ama ne onego bed ni lawo kose en ng'ama ne onego bed ni dong'. Kuom awacho lawo in quotes. Jaote ok golero. Samoro nitie joote mopogore. Nitie divergent messages. Gima Jay wacho cha e kama chuny wach nitie. Ni oora gak. Dhano osebedo ka gombo ring'o ni kuom thuolo mar ariya. Mae bende wach manyo Oduor Ong'wen bo oyiere koda. Ni en saa chiemo to koro ka ji oji chiemo te ok dinyis ng'ato ni chok maromo nade. Sama ne Nyasaye okelo mana koa e polo to nomiyogi ma oromo gi chamo odiochieng'. To moko kuom kowuok kuom bedo ni jomoko jodongo aich, jomoko ne kawo mana madhi kan. Koro ka gikano mana Dholuo mar dware thurgi Alan Obiero gi Jabondo Jasako Bungoni wacho ni bith mar pandi ema biro goli oko. Koro ng'at ka ng'ato ng'iyo kaka ng'eto to mak mana. Kamari dik to mano somo. Mak mana niya, jok ma pandgi bithni ok onego siem jok ma pandgi dik. Gin ging'et ang'eta to ging'et ka giling'. Nikech samoro ng'ama onge palani bende ja ODM. Gima nyaka Ng'at ibed ma wan ng'ado gi gi chik le. mar mesa. Ok Sami diwuo ka chiemo. dhogi, ok diwuo ka dhogi Tiling'. pong' gi chiemo, tiling'. Ng'at ma ng'eto gi le pod en ja ODM. Ng'at ma ng'eto gi pala ja ODM. Ng'at ma ka gi lak jogi gin jo ODM giduto te. Koro mae e kama party jo yudore, Victor. Duond wach be Senior ne pok otiyo We- kama. we- we Nyarawilo wach kama wacho duond ni. wach be aparo ni kama koro wantiere kaka koro waketo gik moko e lela. Jo ODM be koro onego okwam sama ne joma nokwongo dhi State House ka. Macha to nyaka Group gitim. mar jalang'o gi nigi joma Gi nodhi Gideon mokwongo. Ochanda, Nikech Eugene nok Agere. gikoso ne gineno mana ler motelo. To koro jok moko bodogo timo ang'o oluwogi. Koro kanyo monego gichake mokwongo mondo giket e lela wach ni koro history in the making. Ne gidhi kapok ogonygi. Gima temo wacho leadership masani mar ODM onge ng'ama ne japiny ogone kura mondo okaw kom lemogo kata party delegates e leadership no te. Emomiyo gionge gima ne Otieno Kajwang' wacho ni fidelity to the party. Yes. Loyalty to the party. Bado kimany no clip no kanyalore. Gionge go. Gin fidelity margi, gi loyalty margi, en ang'owa? Ich. Eigi. Jomadongo agombo ni koro wegi kanyo kapok nitie wach moro amora. Podi. Okay. Senior pok Kele. otieko, pod goye. Emomiyo gima dhi reso ODM en ka ODM ogo ombulu ma delegates mage oyiero jotelo mag ODM. Mano ema dhi konyo ODM. Asewache kama mar adek mawache. To be onyalore. Dhi konyo koso dhi baro. Be ineno ka gima Dhi nyalore? konyo nikech sama delegates oseyieri cha to gimiyi legitimacy mar bet e komno. To koro ubro timo gigo ma party timo ang'owa? Ma party dwaro. Nikech Raila Odinga ema osebedo koriwo wi ODM. The glue. Nikech en gi position mare, onyalo luongo jogi toketogi piny tokone un joga ute. Party ni adwa noring kama. To nikech koro odich, en e dwaro, wan josako wang'e ni dwaro no economic activity kende mwatimo. Puro ni ok waberie, dwar kende gima waberie. Koro nikech en odwaro, koro party odong' ka. Jomoko neno nodich ahinya, oonge gi saa mar luongogi mondo okwergi ni ooyo, kae ema dwa noringi. Koro ng'ato ka ng'ato timo ang'o? Wacho wachne. Nikech deputy party leader wacho mare, SG wacho mare, chairperson wacho mare, jodito matindo tindo gi, sijui elections, ang'o, coordinator, sijui organizing secretary, gite kiyudo ka giloso liete mathindo thindo e kor mier kuonde ma gichung'eni. To ng'ato ka ng'ato wacho ang'o mare, to owacho based on interests mage, mondo ka ang' onene, to gima Nyarawila nowacho cha ni to nigoye, to ting ting. Mane madhi dwa ketho ODM. Emomiyo ODM nyaka pange ombulu machiegni Mar yiero jotendgi. mar yiero jotende. To bende agombo ni ng'ato kigwela adhi abedie parliamentary group meeting monego gitim. Ng'ato kigwela. Nikech osiepna Kibagendi giri nokoni gin gisewuok. ODM osechagi gaming'a. Wawinjo ane kaka jo Kisii go nyocha oloso, jotelo mag Kisii County nyocha oloso kama nyakwara Mugajwang' kaluwore koda weche moko momako e ODM. Giwacho ni chal ka gima gin ok omigi pok maromre kod ogandagi to gisechung' kod duond bura mar ODM kuom ndalo buora e weche mag miyo jo ODM kura e yiero nyakwara Mugajwang'. Anthony Kibagendi en achiel kuom jotelo, Gavana Simba Arati be nyocha oloso, magi te medo gido chal mar weche e duond bura mar ODM. Winj anena nyakwara Mugajwang' kaka moko kuom jotelo ne oloso. Ile appointment watu wa Nyamira wanataka ni appointment ya CS, appointment ya waziri na appointment ya principal secretary. Hiyo ndio tunataka tu. Hizi zingine ukipewa ni bonus. Tumeamua candidate yetu ya urais hapa nchini Kenya 2027 elections anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okengo. Na tena hatusongi nyuma. We will continue. We have decided that if you have a dysfunctional country, that institutions are not ready to share the cake equitably, then you must look for alternatives. Tunasapoti huyu anapita, na sapoti huyu anapita, akifika huko ndani. Aneno kanyo ka wakier matin nyakwar Mgajwang', gavana ma Nyamira County Amos Nyaribo kaloso, ok en jakanyo mar ODM, kata kamano party mare nitie bwo chenro mar Azimio e yiero ma okalo chien. Chien kacha iwinjo kanyo ka senator ma Kisii County bende nyiewo loso, to kata kamano chuny wach ne wagomo nomul to sa oyombwa nyakwar Mgajwang'. Ni kelo wach moro ka kaka senior wacho ni ogombo ni chieng' moro achiel PG mar party mar ODM oluonge mondo dipoka omiyogi weche moko manyalo konyo party. Mano de ber ahinya, to en mana ni na remind en onyalo bedo MP without portfolio. Bondo pod nigi ng'ato. Dipo konyise ni your persona non grata. Koro ok aparo ni koro ok apar ni inyalo yiene, but aparo ni PG mar ODM aparo ni onego gidhi gitim ane soul searching mondo ginonre giwegi kendgi kaka party, mondo gine ni to be giwuoyo achiel koso giwuoyo, nikech democracy bo oyie. Ng'ato ka ng'ato nyalo chiwo pache nikech kaka oyiere en gi mandate mar japiny, lakini no ok oyiere independent, no oyiere chama fulani, manyiso ni jok manoyiere go noyiere nikech ideologies mag chama neno. Koro manyiso ni sama owuok kowacho notimo position to onego be gidog ginyiswa ni na consult joga, to joga wacho ni mae kama watimo ang'owa ma wachunge. Koro PG no onego bed ni duond japiny, duond ng'ama oyiero gi no be bedo factored e burano. Erokamano ahinya. Ma luwore kod osiepne mane gisomo go e mbalariany ma bende jaod bura tinende ma jakanyo mar ODM. Mano ok e bade kowacho ni wadhi dar kaka jo Kisii nikech ok omiwa pok. Kata kamano leader of majority e county assembly ma Migori Mheshimiwa Ken wacho kama ni wan watiyo gi sirikal, ok wan e sirikal. Joma chiemo to nyaka chiem tek ni gigeronwa piny. Wach opposition katiba ne oseloko, wan gi minority gi majority positions. Machielo ni positions bedo informed gi interest ma i represent. Pogruok nitie e kind joma ne odhi kigin to gi wan ma wachiwo mana experts. Mano be ogolo agola pache. Ang'e ni sa osedhi to wamake gi kama okeleno. Pod waduoke mana e gima wawacho ni inyalo tiyo gi sirikal kidong' gi wiyi pod in godo. Mheshimiwa parne kanyo winji. Ni inyalo tiyo gi sirikal to sama itiyo kode ni ok moni sirikal nyiso sirikal Migori kama entiere no ni ji tho e osiptal yath onge. Ok moni ng'eyo ni somo mar mbalariany orochore. Sama wawuoye ni nyithindo dhi gomo e university ka e. Jo UN osegomo tayari. Jo UN osegomo. Mano bende parne mheshimiwa no. Sani mondo mi sama walose kae ni to par. Lakteche dhi gomo. Lakteche dhi gomo. Nurses, clinical officers ogomo. Migori kanyo ang'o mamone wache wechegi. To sama otiyo gi sirikal waparne mana ma county kende ni lipot manyo wuok mar EACC chiwo mibadhi kendo loso kuom mibadhi matimore e county ma Migori to giling' aling'a. Koro kapok obire mar William to kuongo otiekre gi ma Migori, olos ma Migori mondo orit mwandu jopiny. Victor, adwa bire wach to mheshimiwa notemo gini. ODM ni nikech wan gi weche mag SHA ma bende mulo ngima japiny. Gi weche mag nek ma oyaye ma osebedo katimore dala mar Homa Bay gi Siaya gi Migori bende. Gima adwa bire mondo ago wiye seconds ariyo kende. Duoka e gima Jay kelo to Nyarawila bende kelo. Nikech ing'e ni kae ok wawuo awuoya Victor. Nitie information mathoth ma wan godo. Mamoko ok wapedh ga e lela ka. Moko wachungo kocha to wakelo nikech nitie moko ma kwaredho ka to mheshimiwa gore ma piny kende to kare gini jogi ong'eyo. Koro ne en thuolo maber mondo mi a leader o emerge e ODM ka. Mbaka mane wagoyo higa mokalo. Mheshimiwa ni Ken koro- wacho niya, noyie kodi ni gima rach to nyaka kwer. Mano adier. Yes. Erokamano mheshimiwa. To mano mano ema mwadwaro. wasewacho. To chak gi Migori. Eh, to chak gi Migori kapok obiro William. Gima wacho ni pako William aoyaye ka ji tho osiptal ema ok wadwar. Koro Victor, ma en thuolo inyalo paro Jeyo, inyalo paro Nyarawila bende nyalo paro. Nwagoga chien kacha ka men moro ne nitie ka ODM ka en to ka jakom owuok odhi e AU. Ere ng'at mabiro kawo kare? Mbaka no nogore ma nwawacho ni a jatelo wuok awuoka. Koro mae ne en thuolo kuom jotelo madito mantiere e ODM ka kotelnegi gi chairman mar party. Kotelnegi gi jok manyocha nonwang'o positions gi mondo otim gima kizungu wacho ni showing of leadership. Jatelo nyaka bed ng'ama hore ma kapok owuok odhi ochiwo statement kapok owuoyo e liel to ng'eyo ni statement mawacho ni dhi riwo party nade. Koro ma en thuolo ma chairman mar party gi jok modong' gi te ne ng'ato nigi thuolo ni mar riwo oganda mag jo Kisii ma aloso ka mondo mi gifeel ni a pod wan e iye ka oganda jo Waluya ka pod wan e iye ka en thuolo mar chairman mar party mondo mi onyis joma odhi e sirikal to gi joma pakega en koro loso ka ji te oseloso nikech kata Sifuna gin gi be pod nie bwoye te koro en thuolo mar leadership to king'iyo to koro ema vacuum cha e fuok cha koro neno ni kare jakom ema nyo oriwo party kanyakla ere ng'ama nyalo konye ma ka jakom bende owuok ni aa koduogo to onwang'o briefing ok mana ni ng'ane ma nodhi e state house gi ng'ane ma no ojowo machalo kama iriwo party wiye wang' achiel machalo nade Okay. eka idhi miyi mantle no Erokamano ahinya. An gi penjo. In gi penjo, penj penja penjo mari. Ka jo ODM wacho ni koro nyithiwa ni e sirikal. Jolony. Experts. Jo Mombasa dak wacho ni nyithigi ni e sirikal. To ok wan ema wago siasa. Koso koso jo Hogeri ka to ok onge sirikal. Mar ariyo, ng'ato chako parona napar ni kama ne iwacho ni Kibaki notamo Raila e ministry mar finance. Napar ne ni Dr. Oburu Oginga ne assistant minister mar finance e Finance. kinde no bende. Yes. Eh. Koro jaluo osega chopo e treasury kanyo ma bende otiyo mana maber. E Mbadi ok e jaluo mokwongo. Eh, koro ng'ato bende ok anana par negi Okay. kata ging'eyo. Aeto sigana bende kik- To, to kik- Oburu mondo- be mondo- notiyo maber. mondo kik wa distort sigana bende ne wan gi joma nitiere kuku mane yalo wechegi ma Mheshimiwa Malego Usonga ne nono kana achiel kuomgi idonge kare okay ma bende iluongo ni House of Records mana kaka bunge nyakwar Mgajwa kendo wan gi Hansard writers ma bende obedo akicha ndike e yore Kendo mo- wanyalo e retrieve. mopogore opogore. Kendo wanyalo golo Eh, Iluongo ni script gi Erokamano ahinya. rundown. Kata kamano mano e kaka wanene ka to in bende inyalo bedo gi pachi demokrasia wacho ni ji nyaka bed gi paro mopogore opogore mano emomiyo piny bende bedo kaka en e nyakwar Mgajwang' mopogore kod mano wach mar Social Health Authority SHA kuome osebedo komokero kuom ndalo buora nyocha ka bura manokelo kanyakla jokanyo mag National Assembly mar poro wach kapok gichako agenda margi mar yawo bunge bang' yweyo e dwe mar 12 gi chako higa manyien nyocha obedo e kaunti ma Nakuru e boma Naivasha kama achiel kuom weche manomienjo en temo go peksen ni to bende SHA tiyo koso en gi ng'ikruok moro adieri mar wach manowuok ni neno ka gima jood bura ahinya ma Kenya Kwanza mane jopako kendo puoyo mokalo chenro mar SHA ne oloko tanga ka giwacho ni adieri makende nitie ng'ikruok achiel kuomgi en jatend kweth mathoth e bunge mar piny Kenya Kimani Ichung'wa ma bende nyowacho ni adieri makende SHA nigi kod ng'ikruok maduong' ahinya ka wanyalo yudo duol mae kaka jotelogo noloso nyakwar Ramogi e wechegi te achiel kuomgi en Mwangi Kiunjuri ma bende ne oloso e wechegi winj anena Kuna wale wanasiasa lazima wawe na kitu ya kuelezea Wakenya, kuwachochea wale ambaye badala ya kuona Kenya ni nchi ambayo tunataka kwenda pamoja, wanaona tu vile matamshi yao yatakuwa ni ya kuwakisha moto kwa wananchi. Ni mfumo ambao unawafaidi wananchi kule mashinani, hasa wale ambao wako na bili kubwa kubwa, na tumekuwa tukipata hadi testimonies za hawa wananchi ambao wamesaidika na wamenufaika kupitia kwa hii SHA. Kwa hivyo ikiwa kiongozi yeyote ataweza kutumia maendeleo kuyakemea hivi kwamba mwananchi ndio atakuweza kuumia, huu ni wakati wa kubuni na kufanya kazi. Mano mano mana kamano nyakwar Mgajwang' gavana adwa nachak mana kori nikech weche aneno ka mesa opong' kawuono nyis wajumbe ma central go ni giwe pimo wiwa atieko wach irado pino gokinyi ma Kawuono kech. Kawuono kech. Sama ne walose weche mag SHA ka e ne giyawo dhogi malach Nitie. tiyo kendo giwero William ka giwacho ni gigo opposition ema ok dwa timo nade. Koro sani eka nyo gia e polo gi lor piny manyoro manyocha jok mantiere ne nyisogi ni SHA nigi ng'ikruok ok norach to nitiere gik monego los. Koro ok adwa wuoyo mang'eny e weche SHA Victor. Okay, dakika achiel. Mana ka dhogi Fred Kanyana aparo ni gima onego wapenj wajumbe niya, jok mage maloso chik. Chik gi dong' nokadho e bunge. Gi regulations Dong' inyalo paro kane wapenjo kata mane gibedo discuss nikech ne gibiro chik ang'wen together. Ndalo mane chik ni bedo considered, buge ne ni empty. Pile ne wawuoyo wach mar quorum. Koro sani ema koro ka koro bedo implemented koro kendo giwacho ni gini nitiere gi fuong'. An aneno ni gino ok onego wapenj sirikal maduong', onego wadog ne wajumbe nikech ka adieri nitiere fuok to sani no onego bed ni gikelo amendments mondo giwach ni kae mwanene fuok wanyalo loso nade. Senior. Ka ok ochuni to ok itim ang'o? Gilose. Ang'o miyo giloso? Adwa wachonu kae ni campaign mar Rigathi Gachagua gi Lange en campaign midhi luong ni payslip revolution. Emomiyo sani ka Rigathi giri owacho wach SHA ni nok ti to giwacho ni ka gikawo loch to gibro gole to gigolo affordable housing to jopiny bro miyogi ombulu. Emomiyo ineno ka koro jogi biro to kawacho ang'o ni kuonde maricho gidhi timo ang'o gidhi loso. En siasa. Okay. Ok ni e chunygi ni nyaka gitim. Rigathi emogologi kuma yande gintie. Erokamano ahinya. Chalo sigand nyang' wuok oko ni oyudo ka osiepne marawo ma bende gigogo abal e nam tuo to kamoro yot mondo imi iwinji kendo iyie kod wachne nyakwar Ramogi Ojwang'. Mopogore kod mano, chal ka gima ng'ikruok kidek bedo e lai mar thieth kata e sekta mar thieth ka bang' ka telo mar Donald Trump wacho ni hola gi konyruok ma osebed ka ichiwo ne pinje kokalo kuom duol ma gamo kony e pinje mag Afrika mar piny US ma iluongo ni USAID ne ochiwo thuolo mar ndalo 90 mag ng'uko chenro mage e chenro mopogore opogore. Tinende oganda mathoth luor nitie ni kidek wito thuologi mag tije kanyakla kod sirikal bende nyalo koso yudo usuru margi ma ging'ado kokalo kuom pei kanyakla kod pesa mijuogo migepe moko mag piny owacho. Ma timore ka jotuo mantie kod kute mag ayaki nyocha ogolo ywak margi ni kamoro ngimagi nyalo biro rochore. Ma biro e kinde ma jatend kata director maduong' mochung' ne weche mag thieth e Kenya ka nyocha osingo negi ni sirikal mar piny Kenya oseketo okenge mowinjore mar biro neno ni giyudo andila makonyogi e gayo kwiri kata kute mag ayaki e pacho ka. Jomadongo, ma wach manitiere kodwa ka, Governor. Jali osedonjo e telo, ogolo koke, to liet mar koke ni osechako neno. Wan kama chalo nade? Wan kama tek Victor, taparo ni nikech sa Trump ncha nochako wacho gigi chon. Kapok Ok en odonjo gik kata e mochiewo telo. kapok odonjo kata e telo ne adhi timo gigi. Aparo ni en gima tek kendo en gima pek ka waloso ahinya yedhe ma konyo oganda kedo koda kute mag ayaki Victor nikech ing'eyo ni gigi gin yedhe mosekonyo dhano mathoth kata sama wawuoyeni gimedo ngima kendo sani ayaki ok en death sentence en tuo ma ng'ato nyalo yudo tiyudo ka ng'ato dak kata mana higni 40 higni 50 moti mobed mangima. Aparo ni gima sirikal onego tim, sirikal mar Kenya nonego bed ni gitim analysis mar situation kaka gin kaeto gikel communication ma proper ne jopiny mondo gigol luoro mantiere ni pod ok gigole maler. Proper communication mondo ging'i ni to contingency plan mane ma gin godo nikech pesa michoko piny kae ginyalo ng'iyo ni to ere omenda ma ginyalo divert nikech thieth gi ngima mar jo Kenya pekie moloyo. Wanyalo weyo nderni moko manie igero kata ka SHA michoke pesa mathoth ne dhi ni to ka gin otuchi midino mar corruption gi mondo ging'i nikech pesa ni Kenya ka e Victor ma mano to ok wawuondi manyalo chulo yedhe mi magayo kute mag ayaki gi. Koro onego bed ni government ong'i ane priority ma kata ka en e budget mare. Omenda moko ne wabedo ga Victor pacho ka ne wanyalo paro ka allocations moko noket ne Hustler Fund. Ma ng'ama ong'eyo kuma dhiye. Billion turi. Billion turi nodhi. Kia Confidential expenditure. Yes, youth kia Security enterprise. agencies. Yes, fund. Ere kaka ginyalo prioritize nikech ing'eyo ni ka osachi odok chien tidok e payslip mari ting'iyo ni magi mae gima koro nawera godo ka nachamo makati didek odiochieng' ting'iyo ni anyalo chamo makati odiochieng' achiel kata koro achame maonge blue band lakini achulo school fees. Koro aparo ni mano emonego ng'i. To mogik ewi wachni Victor, nawinjo ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta loso ewi wachni. To loso ka ng'ama ne ok obedo jatend Kenya ka higni 10. Pimo wiwa. Ni eko owacho ni sirikal ni mondo owere gi weche mag kwecho nolosi. To Uhuru To donge en be nokwecho? Uhuru Anyati owuon ni Uhuru maka Kenyatta ni owuon ni ema nowacho ni Kenya kae ni ikwale 2 billion odiochieng' kodiochieng' mowuokie telo kok owachona ni ng'ama ne ikwalo pesagi. Koro kae to ok onyal siem e sirikand William Ruto ni mondo ng'i owe kwecho to en owuon bilion 2 ni sani ma nosewuok oko ni ne en e gi thuolo maber unless pesa gi ne ikwalo to donjo e ofuke. Koro aparo niya, yes, nikech nonego nyiswa ni makoro en oko ni ng'at mane mane kwalo bilion 2 to en be nokwecho ma en bende nitie gope moweyo ka e turi. Koro aparo ni en thuolo mar sirkende mag Afrika kotelnegi gi piny Kenya ka ng'iyo laini to ere kaka jogi biro yudo. To mogik en ni communication nyaka koro wuog makare mondo jotuo ma samoro nigi buok gi parruok gi kiondko. Government mana kaka ne Mutai ne loso cha, nyaka koro giwuog ma giler wachni ni to ji ochomo kanye to clarity mar wachni ni kanye. Erokamano. Luoro mosebedo ka nitiere Nyarawila en ni joka golo en osuru mar jopiny Amerika to kaka itiyo kode Kenya ka gi pinje mamoko ok osebedo ka ler ahinya. Mano be maluoro mosebedo ka nitiere ahinya. Ing'e ni conversation moro na aneno ka dhi mbele Amerika kucho tapani kata institutions mang'eny mane iwacho ni pesa ni kaka mar USAID nchi tiyo godo gi CIA mondo mi oroch sirikande mag Afrika gi sirikande kuonde ma nche gidwa donje. Ma mano be aparo nodonjo mana e bwo sirikal mar Trump. To aparo ni ka waduogo Kenya ka to gima onego bed ni timre mana kaka ineno Fred owacho ni nyaka bed e communication maler. Mondo sirikal owach ni kata ka fuong' ni nitiere mar 90 days freeze ni to wan nitiere kaka wapangore. Mondo mi be japiny onego ng'e niya ni gini ok en ni en gima definite. No owache ni 90 days manyiso ni en dweche adiwa dweche 3. To dweche 3 ni nyaka wabed gi contingency plan ma kuonde manche yedhe nitiere nyaka bed ni yedhe dhi mbele mondo ji oyudi. Gima paro ni thago jo Kenya ni nitiere jok ma be dhi lose tich. Jok manche tiyo kuondego maparo ni kata communication ni neno kosedhi ne ji ma iwacho ni koro sani tich gitimo ang'o kik gibi mang'eny gi ne yudo ni gichak dhi tich tarik 1 dweni. Koro mano be aparo nogo ji gi kibadhi nikech iyudo ka sama itiyo kanyo ji mang'eny manitiere mayudo kony kuome sirikal be yudo osuru kuome. Koro konyisi mano to gi sirikal kaka mar Amerika be nche konyo institution mang'eny kata training kata mag jo security gi nigi kata research. Kata research. Koro mane mwapenjo ni mar Cambridge sana sana gine magi konyo tuo mar kata PEPFAR kata PEPFAR kata ma CDC. Koro iyudo ka magi gik ma koro oyudwa kibadhi to mana kaka Fred owache President machon Uhuru Kenyatta nowacho ni this is a wake up call. To gima napenjra ni ka ndalo mane nitiere cha en dak ne bede gi that wake up. Nikech en ema dino golowa shida ni. Higni 10 mane entiere cha dino ketowa ma kanowewa to ne nowewa ka wan financially sound. Ma health sector nikech ne en achiel kuom big 4 agenda mare universal health care. Manyiso ni sani nok onego bed kata nwawuoyo wachni nonego bed ni kama nowewa no ok wabed kata gi shagi ni makoro wawacho ni nikech no dino wewa kama ber ma health care ne en achiel kuom gik mane dhi bedo free kaka no promise. Koro apani mano be en conversation to mogik to gini kik gilok koro mar siasa nikech gini koro en gima hinyo ja Kenya owuon kendo mako ja Kenya mapiny. Koro onego leaders te be together mondo gine ni to gini to koro oseyudowa ka. What is the way forward? Bunge nigi tich nikech ang'e ni sani wan e process mar loso budget mar hik manyonge mabiro. Koro sani magi gik monego bed ni kata KEMSA magi gik monego bed ni koro ging'iyo ni continuity mar importation mar drugs odhi mbele mabe kik wayud generic ginigo thieth ja Kenya ma kawaida nyaka endelea yudo. Vaccines mochuno. Vaccines be nyaka giyudi. Nikech ing'e ni wan ok wa produce vaccines, wan wakelo, wan watimo mana mar animals. Senior. Kama Nyarawila kele gi wacho gimiwacho ne kuma dwa chake godo. Adi ber ka juma ni wanene supplementary budget. Ahinya ahinya to madhi e health sector. Nikech fuok ma weche ma USAID PEPFAR giri oweyo duong'. To duong' ma sirikal ok nyal timo kende. So an apare ni sani de nitie kata bura mosego piny maluongo partners nyaka e corporate level. Ni to koro mae osetimore watimo nang'o? Nikech ing'e ni yedhe ma wayudo as a result of support mar American government, the USA, ng'eny kabisa. To mako ne piny Kenya kama duong'. Miya dwa duoko penjo moro jomoko yande openja ni to kanyo watimo sigana e Citizen TV to gi Ramogi TV ni to ang'o omiyo joluo kende mwa highlight kaka jogo manigi tuoche mag ayaki to nya konegi ni kaluo ema gini nonyore ji ahinya emomiyo efforts mang'eny noket kaluo emomiyo niyudo ka USAID giri gi projects mang'eny ma support weche mag HIV and AIDS nitimo kaluo nikech king'iyo data to data ne nyiso ni oganda mar luo jok modak aluora mag nam lolwe ema ne gini ne nyoro to intervention margi no nokonyo malich emomiyo jaluo kani penjo to jaluo oyie chiwore mondo owach kaka jogi osekonye mabedo ni jogi dhi bedo maonge okia kaka odhi timo achiedh nadi koro osedonjone kwaduogo NGO economy is very big e Kenya kae. NGOs nitie Kenya ka mang'eny. To most of them bedo supported mana gi ja America gi bende. So sama koro ja America oloro tap gi mar konyono, tem iyudo ka koro ji mang'eny bende dhi timo ang'owa dhi wito tijegi. Nikech Trump kaka nwawacho wuok tich mokalo ja ohala. En odwa ni kobiro negotiate kodi to okuongo ng'iyo interests mage. Nang'o gang'o mayude eka ubro timo ang'owa marigo. So dweche adek mowachogi, apani mana kaka jowadwa osewacho, nyaka wa reflect kaka piny Kenya, nyaka wapenjore ni to poni gini koro ng'ani ong'ade chuth, wadhi timo nang'o? Emomiyo od bura ka giduogo juma manyien, agenda mokwongo nyaka gibed piny ma ging'e ni to chike mane made gilosi mar ng'iyo ni ng'ato ang'ata man gi tuo ahinya ahinya to mar HIV and AIDS Kenya kae oyudo kony koa kuom sirikal mamare ma en sirikal mar Kenya. To chikego ka giloso to bro miyo kata koro pesa ma ji ing'ado ji mang'eny mar SHA ni, a portion of it igolo tikoni ma e dhi timo ang'o manyo yedhe gi mar miyo jogi otim ang'o oyud konyruok. Erokamano. Wach mari mogik gavana, sani no ko omayo wang'wa ka. Victor, aparo mana ni nikech sa odhi. Weche thoth Victor, weche thoth kabisa. Weche thoth kabisa taparo ni gima dwa kwayo jowa nikech nitie wach moko walose kanyo nikech sa kad luwore gi weche mag nek ma okwako pacho ka e ma dhano jonegore anega dhano chwore gi pala weche mang'eny timore en ni nyaka wabede gi horuok mondo wang'e ni to kiyudori e situation moro ma samoro nyalo miyo ikawie ngima ng'ato tikuong iparie diriyo kapod ok otimore to mogik bende Victor ang'e ni weche mag investment Biro. yes biro Kisumo wageno ni gigi ok gibi bedo abeda investment forums kaka mwasebedo ka waneno nikech ma ok e thuolo mwaneno gi mokwongo bang'e ang'e ni wabiro duoge kaka wanene ka wabiro goye mbaka ni to bang' ka ne gitimore to ber mane mobirie kopogore gi samoro ni kwan mar welo samoro nyalo bedo nomedore e kuonde ma kamagi ere ber ma gibiro godo welo ing'e ni ing'eyo ka wacho wach welo to gin welo tieng' diriyo nitie mabiro to dhi to gi mabedo ere ber ma jopiny yudie kopogore gi pesa jopiny ma itiyo godo e gigi koro aparo ni en gima ber en idea maber to warito biro neno olembgi Erokamano. Nyarawila. VOJ ambe mar nek no aparo ni mokwongo agone jok ma owito jogi mos to mar ariyo akwayo jowa ni wang'e ni sani nitiere issues mag mental health ka in gi shida dhi mondo iyud kony mondo ine ng'ato iwuogo mondo okonyi to ngima en sacred sama idwa kawo ngima ng'ato no par ahinya ka in ng'ama ja mirima wuog idhi iduog ka mirimbi notimo ang'owa okul mok ni ikawo igolo godo ngima mar ng'ama chielo to ka wadhi e wach mar International Investment Forum ang'e nochako wigni tarik 6 kendo William Ruto ema biro yawe to an gima kwayo jowa nikech aneno kowache ni en local gi diaspora e jok mabiro kendo en towards transformative social economic growth and development kizungu maduong' kabisa to jowa gi waket jowa nikech pile pile wasebet kowacho ka ni wadwa ni mondo wabuild jowa capacity jowa nigi capacity investment no e problem koro bura ma wadhi bedo godo no nyaka wane kaka wapuonjo jowa obed financially sound nikech inyalo bedo gi idea no to finances kaka idwa yude en shida. Koro bura na hope ni magi e gik ma gibiro ng'iyo mondo gin kata yowerewa matindo mang'eny nikech iyudo ka ng'ato otieko skul option mokwongo en boda boda. Machielo kar mondo wanyisgi ni kamae kaka inyalo dhi e TVET kata inyalo dhi e Technical Institute to by the way Technical Institute go sani be moingo kata mbalariany mineno wate waringo kwatimo ang'owa ka wadhiye. Koro magi conversation monego wanyis ji ni to wa build capacity gi nade. Maparo ni an take away mar burano en ni wabro ng'e ni to ere kaka wa empower various youths, women kata gi nyithindo manitiere to kata jodongo moselony e weche magitimo nade magitimo mondo watap iluongo ga ni charity begins at home. Ok inyal bet ni koro wan jofwambo magine ka to nie forum kacha cha to mondo mi iwinje jaduond jafwambo tim ang'owa onge. Erokamano. Senior, ma ang'e ni koro en pawi ahinya. Ang'e ni Siaya County Investment Conference biro bedo dwe mar adek ka. Homa Bay chon ne wabedo go higa mokalo chien. Mar jana en mar ariyo. Migori to pok awinjo wach moro amora. What about Migori? What about Migori? VOJ. Gin be gin mana margi e pipeline. Nikech ing'e ni ma biro broad base omiyo ka gini nonego bed ni timore higa mokalo chien. Yes. Governors mawuok kaka Luo noke kod Mheshimiwa Walo kabisa. Emomiyo an adwa wacho ni an ok aneno gino ok en investments forum. It's a discussion around investments. Nikech aseneno program mare. Nitie gik mang'eny moonge go. En program ma ng'enyne jo sirikal ema dhiye to gi josiasa. Ema aneno ka dhiye. Ok aparie ni gintie paro moro manyien ma jo sirikal to gi josiasa ma pacho ka boro miyo ji around keto mwandu. Nikech kapok giwache ga kamo kuonde duto te ma gilose, to ang'o mawacho negi ni ndalo ariyo ka gibet Siala Resort to koro eka gibiro bedo gi paro manyien maliw maler mar keto mwandu. Paro mar dongruok mar keto mwandu mar piny Luo nosego e bura mano kete nyaka e blueprint mar Kenya Kwanza. Bura notimore kanye? Nairobi. VOJ Koro gima- wan wadware ground emi ineno kiwacho maber ni senior ma pawi. Koro senior de wanene program no nikech ma pawe. De Program ni wanene kanyo mondo impact. Ng'ato nye ng'ise ni mug shots mag joma dhi chiwo twak ng'eny molo chuny wach midhi wach. Hey, nikech VOJ kidwa timo keto investments forum to ma bende ndalo mane Homa Bay timogo nwago mbaka gi Governor Gladys Wanga mapenje. Lwasi mar keto mwandu iseloso maber malomo nade. To bende nitie ji mose experience. Ma ka nitie ng'ato maketo mwandu Kisumu sani, to mage jok madiketo to gone ji mbaka ni an Kisumu ka, kama e magi incentives mayudo koa kuom county, magi incentives mayudo koa kuom national government, emomiyo aketo bilionde gaturi ka. To kikawo platform timiyo jo sirikal, timiyo jo private sector nogoye mbaka. Ok aparie ka nitie paro manyien ma jogi nyalo kelo. Gibiro kelo paro miluongo nang'o textbook ideas. Yes. Gik monego tim. To investments ideally en ni mos ang'e nakawo seche mang'eny, ajalosoga mang'eny to juogi oidha. En ni environment miketo. Ka ng'ato dwa dhi keto rice milling plant Homa Bay, incentives mage mantie. Factors of production, king'iyo land. How easily is land accessible? Barriers How easily is human capital? Mago jok madhi tiyo manigi lony mar tiyo rice milling plant nitie. Magi e gik mi showcase. To joketo mwandu biro to kone gima jo Siaya owacho ka ber. Nikech king'iyo program to the last day omi governors wa ang'wen 10 minutes each ni mondo owachi opportunities that are there e counties gi. On I the mean, last day. I mean, so this is talk shop. En aena talk shop. En gima nidwa timo initially mar temo chapo ji. Emomiyo nobedo cancelled ka siasa otimo ang'o akerekeke higa mokalo. To ka koro nye ji broad based ni owuok to yudo another opportunity mar time. Ok aparie nodhi yield results. To ko yield results to bende ber. But from where I sit sani, ok aparie. We must not also be alive to the fact that ni wanyalo timo stock taking. Ni mosetimore piny duoge. Nyaka ne gibedo Osekelo ang'o? osekelo ang'o. Hey. But e yo machuok ahinya, gavana ok abi thuolo, ok abi miyi thuolo nikech Obado thung' ahinya ni Saraj. Jay gimoro ka mok inyal dhigo Victor. No, kawe break nikech juma manyien wabiro kete, wabiro ng'eyo ni to ji wuoyo nade, be kelo geno koso nang'o, nikech aneno ka Cleophas dwa kelo mbaka oromo Antiere ka. hope koso onge hope. Weche ng'eny ka. Gima duong' en niya, jo taxi, jo bureaus, jotende, joma nigi kibanda mopogore opogore, welo biro, gi jo kuonde mag budho, welo biro. Koro beduru gi stock moromo, dipo ka welo go we mwandu ma gibiro go matin no, wene jo E Kisumu. kaunti, eh. To waparuru matut, nitie gedo moro, nitie building moro migero showground ma Kisumu. Agombo ni chieng' moro kata mana bura maduong' mar Kesha obed e Kisumu. Gini nyaka pogore gi devolution conference, Victor. Devolution conference dhi Homa Bay. Kik odhi ochalre achala gi kaka devolution conference. Gimomiyo ineno Jay wache kamano Victor, seconds adek, nikech ing'e ni mwandu pesa jopiny dhi tiyo kanyo. Mano emomiyo ineno seche moko walose gigi. Koro aparo ni gima nyaka timre kanyo, erokamano kuom yiena wach mogikno, en ni stock taking nyaka wabwa tim. Ma ng'at motiyo gi mwandu jopiny e gigi nyaka wang'e, to kik gini dhi bed platform moro mar speeches gi mag campaign kaka osebedo ka timore ndalo machiegni. Erokamano ahinya. Stock taking ni wabiro ng'eyo, wabiro ng'eyo ni to pesa motigo gi pesa modonjo be nitiere balance kamoro koso moro e owadgi. Nyakwar Mgajwang' nagombo namiyi wenda thuolo kata jo panel mar kaka wanene thuolo mar wacho magi mogik. To kata kamano mbaka dhi nyime kidhi e Facebook live mar Ramogi TV gi Ramogi Radio. Nitiere penjo moko ma sanja kanyo gi weche ma bende joma ne wan go ka owacho. Ma bende aneno ka jopiny pod medo golo pachgi ahinya. To e wach mar party mar ODM ka bende nitie weche moko ma sekni, nitiere moko kuom buche ma ibiro bagi mar go mbaka matut ni to yo mane ma party dhi luwo e jumani Nyakwar Mgajwang' kod sirikal mar Kenya Kwanza. Ka ok kamano, oriti ma kawuono, erokamano kuom bedo kodwa. Ng'uono ma Nyasaye obed kodi kichako dwe manyien mar ariyo, kete mana ka. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the road. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Machiegni nyakoro Mgajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakwar Mgajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwar Mgajwang' Friday en supuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum Simamedula oblongata idiskatago. kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Ramogi Jwang' machiegni ka wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo chakre ayanga sani ka kawuono wadaranga ne sigana mago ma opogore opogore mosebedo katimore e gwengewa ma kaluo en nek ma osene ka medore to ahinya ne jowa mantiere e alwora ma kaunti ma Homa Bay. Juma mokalo mokalo Nyakwar Ramogi Jwang' nitie gik mathoth ahinya ma waneno e kindwa kaka oganda kendo e kind oganda mathoth kama ne ywak maduong' ahinya mantiere ni to en ywak en lit gi kuyo madhi sudo kuom kinde marom nade. Akwayi mondo ibed koda kae nyaka e giko mar chenro ka wantiere kodi kaachiel kachiel. Warito mana mondo mi wendo mara ma okinyi ma kawuono ma en Onyina Boss ma tude kodwa ka entiere e kaunti ma Homa Bay. Warito mana mondo mi oywe mana kamera mare mar laptop to ket laptop mare obed e yo makare kata kokete kanyo e landscape maber to wabedo kata kwatudre kode achiel kachiel mar mondo mi wabed kode achiel kachiel e chenro kae ka wamedo luwe mondo mi wayude ka achiel kachiel Nyakwar Ramogi Jwang'. Odiochieng'ni ma kawuono ka wantiere kod thuolo mar twak ewi weche mag nek to ahinya e kaunti ma Homa Bay Nyakwar Ramogi Jwang' e kinde mwaloseni mohewo ji ang'wen kata ji ang'wen osewito ngimagi e kaunti ni kaluwore kod nek ma bende itudo moko kuom kod weche mag hera. Debed ni en ang'o manotimre kata e kindegi duto gin gik mage manya bedo kae kimedo mana losi kendo ka imedo mana rangi Nyakwar Ramogi Jwang' ka wantiere kodi kar kae. Wantiere kodi ka kod thuolo ma wayudo kae mar tudruok kodwa en SMS en 23600 wan live e mbui mar Facebook kod mano mar X ka wantiere kodi kachiel kachiel kaeto bang'e ang' waduog kae kod twak bang' winjo sigana molosnwa ka kod Ali Abich wadan wawinj ane ni medruok e nek gi man kaluo gimedore to ere kaka inyalo geng'gi e kinde ma wantiere sani Nyakwar Ramogi Jwang' waduogo bang' winjo sigana machalo kamae wawinj ane sani. Kanisa dwen ma Ebenezer e gweng' mar Amoya, kama achiel kuom jokwedhe mag kanisa ni Francis Opiyo ne ochwo gi pala mowito ngimane kod jakwath wadgi ma osebedo ka chich kode ni ogajore kod min ode ma bende lemo e kanisa ni. Kaluwore gi chenro mar kanisa ni, Francis ema nyinge ne nitie e list kaka ng'ano mane dhi chiwo chiemb chuny ne Jokristo odiochieng' ma nyoro ma bende ne oduogo tore bang' nyawadgi mane omanore kod pala chwoye mbele Jokristo. Sama nyo ma timore, an kaka jakwath nyo wawuok oko mondo walos chenro kaka elders. Bang' mano to awinjo koko. To kabiro to ayudo ka Jokristo ni oko. Nakawo jatuo ma aringo go e osiptal. En hawi marach ni kanachopo e osiptal ka daktari pimo jatuo to nyisa ni jatuo osetho. Nyoro en ema nyo onego bednwa e migawo mar yalo. Min od Francis pimona ni wuon pargino ne omondo e kanisa mondo oikre ne chenro mane en go ema ka chenro ne dhi nyime to jakwath wadgino ma bende nomanore kod pala mane oting'o e bagne ne omuomore modhi ochwaye kod pala kaeto odhi ochiwore en owuon e lwet jalup ruoth ma kono mane otere e tesend obila ma Magunga. Ne wadhi kanisa gokinyi kaka pile. To nikech kanisa ok inyal paro ni ng'ato nigi paro moro manya nego ng'ato. Nikech ji odhi kanisa ni ji odhi olemo. Kochung' to ne en gi bagne. An awe nowuok nodhi oko, odok ir jokwedhe kaka manitie oko koma gilose report cha. To kalo kama, to kaka okalo gi ng'wech ni to wuon parwa kama nobedo e mbele kanyo. Odhi to chuo ni i. To pudho ni to wuok. Koro kaka owuok gi ng'wech, to wuon parwa ochung' kuma nobedo e kom, to wuotho tielo ariyo, to gore piny. Kanisa dwen ma Ebenezer niendi odiochieng' ma nyoro nobedo kod pek bang' ka Francis Opiyo ne ochwo gi pala mowito ngimane e kanisa niendi. En tim ma bende pod okelo bwok mapek mokalo ne Jokristo e kanisa ni kaachiel kod jogweng' kod familia mar Francis Opiyo. Tend nanga ma kono yango ni Francis ne jakwath wadgi nonego ka ose kuom gajore kod min ode weche mag hera kane osimo jopiny owe kawo chik e lwetgi. Jothurwa owe kawo seri e lwetgi. Ariyo, kopondi kata in gi wadu gasira, many sirikal mondo mi okonyu. Gima nawuoro saidi, jothurwa dhi e kanisa gi silaha ni dhi nego ng'ato hekalu mar Nyasaye ok ber. Kana awinjo seche ma gike ka police station, wuoyi ma wuod nergi wuoyi manothoni nowacho ni to omera inego adede nikech wach dhako. Koro nenore ni nyo nitie weche moko mag mapenzi ma nyo gilaro. Jakwath ochwo gi pala. To ok ni ne en wach mochakore sani, ne en wach manochakore chon. To koro nikech ji ok nyal bet piny, ma bed piny ma wach wach, emomiyo wachni nodhi mogik e tho. Kumachielo bende familia mar japuonjre Sherila Wino, jahigni 20 mane nitie hike mokwongo e kar tiegruok ma Mawego, ne ochwo gi pala kod jaherane ma bende en japuonjre Mawego bang' winjruok bedo e kindgi. Japuonjreno mane pek ne onegi kod nyathine mane nie iye ma ja dweche 4 e kinde monj ma kamano, kendo obila dhi nyime kod luwo ndach achijno ka familia mar japuonjreno to bandho ratiro mar nyargino. Tema landlord sama atakati molawe godo no kogik gi mbele to opuko oromo gi body monindo piny. Mane kaka onyisa komenye gi torch to yudo ka en ng'ama ginene remo wuok gi e bath iye kora ginene korachich. Koro nyako manye gin kode e ot ni mane nigi Sheril e ot ema onyiso no mondo obedi mondo mi giyud kaka giting'e, kaeto giting'e gikete e apiko, kaeto gikawo leso gitwene godo bende iye koma ne ochuoyo kokachich ma nyambich owuoke oko. Koro giringo kode ka gibiro kode Kosele. On the way kapok gichopo ka to chal ka gima e kaka chunye odhi. Koro kopek kogole to wayudo ka en dhano mose ginene fuondege te oselosore kendo ne en nyathi manyako. Ng'ama oneko no onego ji ariyo. Onego nyara, onego nyakwara. Ng'ama otimone kamano, Nyasaye man kode. Lakini oweya gi lit. Mano nyara mar 4 to oweya gi lit. Masira mar pala bende nowuok e gweng' ma Ogongo e kar chudo bura ma Suba North bang' japuonjre ma Sumbi TTC ne ochwo gi pala ma onego rawera moro ka gilaro nyako ma ja klas 12. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyako Ramogi Jwang' en sigana ma okelo buok ne oganda mathoth ahinya, kendo kata ka watwak kendo ka warango gimomiyo gigi nyalo bedo ni medore. Ng'ato osepenjore kanyo ni ponono gigi katimore en ang'o mabedo kae ka imedo kata mamedo yudo seyo en ang'o mantiere kaachiel kachiel. Mano ka wantiere kodi kanyo koro jo imba okwayi mondo mi isumnwa paro ka in jal mawuok e alwora ma Suba South, ka iwuok Homa Bay County, kiwuok e county ma Kisumu, Siaya kod mano ma Migori, to gik ma kamagi osebedo katimore e alwora mari, kono nene ang'o manyalo medo chenro ma kamagi e kindwa kaka oganda? En ang'o manyalo miyo ng'ato okaw akawa ngima wadgi? E kinde mane wadongo kata sani wageni, nitie sigeni ma ikonowa kendo iwacho ni ka dipo ni inego ng'ato, nitie gik moko mabiro timoreni. Oganda ne dongo ka luoro remo kendo ne ok gidwa ahinya winjo gik manyalo kelo pukruok mag remb ng'ato ka remb ng'ato chwer. Chwer mar remo en gima oganda noluoro. Ang'o manyalo miyo gima kama timore e kindwa kaka oganda? Tinyalo tim ang'o mondo mi oduoke piny? Mano kama intiere kaachiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang'. Ada yudo thuolo mar twak kod jahocho ma bende wadwa winjo ane paro ni en to en mane mantiere kae manyalo tim mondo mi ogeng' masiche machalo kama. Nyakwar Ramogi Jwang' ok an kende e studio kinyi ma kawuono, atudra e yor Zoom kata lony manyasani kaachiel koda ka jahocho Onyina Boss ma bende wadwa miyo thuolo mondo mi omoso achiel kachiel owuok e county ma Homa Bay okinyi ma kawuono entie alwora ma Kendu Bay. Onyina Boss oyawre, ageno ni isewinjo sigana ni mar nek magalagala matimore e county ma Homa Bay ma wawinjo kanyo odiochieng' manyoro ahinya bende alwora ma gwengewa konywako kaluo mangima. Diwache yo machal nade? Mokwongo uchiewo yo machal nade e county ma Homa Bay kawuono? Erokamano mokwongo amosi noyawre. Amoso joneno ma tetete kamoro amora gintie noyawre uru. Wachiew maber e dala Kendu Bay ka, ei Homa Bay County. Wachni en wach man bende nasewinje kendo mako dhoga, wach malit ahinya nikech wach negruok en ok en kaka wuoth ma ng'ato dhi duogo. En kama ka ng'ato olalo ngimane to olalo ngimane chuth. Omiyo en wach ma pod wahum ahinya kendo en wach malit. To koro en adieri ma koro sani nitiere e ground machuno mana nyaka wagoye mbaka. Agoni erokamano ahinya. Mana kama wachake kar kanyo ka nyalo miyo mana paro. Gigi medore e kindwa kaka oganda. En ang'o manyalo bedo ni en trigger kata gima miyo wechegi landore? To ahinya wawinjo matimore kuonde mopogore opogore odiochieng' achiel. Ang'e ni oganda gi okalo kata 4 kwano motimore e county ma Homa Bay kotudo kod wechegi mag hera. Gima nyalo miyo wechegi medo landore ahinya debed ni gin ang'o? Erokamano. Ma wawuoye en molandi ma wawinjo kama. Lakini nitiere moko mang'eny ma samoro timore ma ok landi. Kamano. En wach malit to king'iyo Nitiere kit mirima moro ma sani ji nitiere go. Ka ing'iye mos, sama iyudo ka dwaro nitiere maloyo yuto, to kelo kit mirima moro e chuny dhano gi e pache. Iyudo ka samoro ng'ato tiyo matek matin moyudo no, yudo no. Kamano. Hello? Watimo mos nyakwara mogi jwang' kuneno ka onyina kuneno ka onyina boss loso kik ugone simu. Simu no koro kugoyo to olal kendo nikech ok wanyal yude kendo e yo makare. Kata kamano iket mana duok mana simbi e landscape kendo kaeto bang'e ang' wayud thuolo mano mar winji e yo makare mar mondo mi wawinj ane kaka watwa kodi kachiel kachiel mano kama wawite kar kanyo. Koro Ramogi kata mana mondo mi wakoni weche mamoko ma pod wamedo luwoni sama waloseni. Ang'e ni waloso weche ma tudruok koda Onyena Boss ma bende tudre kod achiel achiel kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wadayudo thuolo mar winjane matut kod maling'ling' mantiere kar kae kotenore kod wechegi mabironwa achiel kachiel. Ang'e ni okinyi ma kawuono wan gi thuolo mano mar range ni to inyalo resgi e yo mane mano okinyi ma kawuono kama ntiere kar ka. Onyena Boss nolalnwa kendo sani waseyudo achiel kachiel wanya winjane kama ne dhi nyime mos kuma notimore machiegni. Kamano Onyena Boss nyamana dhi nyime gi kama nichope wago mos kuom mano manotimore mano ok wanyal winji ka itieko. Erokamano, mago weche mag technology. Koro gima timore en ni ka seche ma yuto opogore gi dwaro, tiende ni dwaro ni malo to yuto ni piny, kata ka geno opogore gi duoko. Gigi miyo kit mirima moro bedo e pach dhano ma koro dhano wuotho ka en gi chuny malit. Sama ng'ato chunye lit, to miyo pache ok ni kare. Nyalo miyo ng'ato timo tim moro ma iyudo ka piny buok. Kata en bende moko wang' giduogo yepo mana bang'e ni awa ta atim ang'o. Nikech iyudo ka wang' giyepo ka koro ging'iyo ni gima miyo aneko ni, an bende koro ok abi bedo thuolo mar bedo kode. Nikech sama iseneko, ibiro maki gobila, ibiro teri e od ang'ech. Koro kata gima omiyi ineko cha, be koro ok inyal yudo thuolo mondo ibedgo. Lakini seche ma mirima nitie ma paro odhi obedo ni ok ni kare, ema miyo ma timore. Ji ok yud thuolo mar pimo wach, ng'ane gima kama kama chando chunya, tilose nikech yath kende mamiyo gino machando paro ilose. En mana loso. Gima miyo yadhe kende en mana kopo nogole, nikech seche moumore e paro kacha, tiyudo ka en na gino machando paro, kendo en gino masando ng'ato, lakini oling' godo gi e iye. Mae mang' miyo mirima moro betie, ma ng'ato yudo komuomore, motimo tim moro ma ok ni kare. Tim mamiyo ji dong' ka penjo ni, to ng'ane ni, ang'o manomiyo ma otimore? En bende iyudo ka wang'e duogo yepo mana bang'e. Koro nitiere kit wuondruok moro, ng'ane idhi nade, an kare, lakini gi e pache to weche opong'o pache. Ng'ani ka gimoro mathin ochwanye, tiyudo ka ng'ani muomore ma ng'ani tim tim moro, miyudo ka piny kuro to ng'ane ni ang'o motimore. Koro gima duong' matimore ka en ni ka ng'ato chunye chandore. To gima duong' mamiyo chuny chandore ga pile en ni ka duoko opogore gi geno, kata ka yuto opogore gi dwaro. Koro mae emomiyo wajiwo ni yaye, yieuru ugo mbaka. Kata kotek kodi, to ka seche migo mbaka ne ng'ama chielo, eka ema kelo ng'ado rieko. Mamiyo koro chuny malit ma ng'ato wuotho godo mamiyo pache dang'ni cha, koro oyudo nafuu. Erokamano. Onyena Boss, mana kama intiere kar kanyo, ang'e ni maber ilero kanyo ka yuto opogore, yuto opogore kod dwaro. En dwach oganda kendo kama gintiere mopogore opogore. To konyni dowuok kuom jok mage? Nikech samoro chopo kata kuom joocho gi obedo matek, to moko mirima ponono ingo gi to kelo masira. Mokwongo, kamoro amora ma ng'ato odakie e alworane no, nyaka ibed gi alwora mamiyo, nyaka ibed e ng'ato moro ma ugo godo mbaka e alworani. Ok inyal bedo ni in aina dhano matingel maonge ji richoni te. In ichich gi ji te. Ma mokwongo nyiso ni kare ituo. Ka in ng'ano machich gi ji sate to nyiso ni tuo. Pachi ok ni kare. Nyaka ibede ng'ano ma bende nigi ng'ano mag gor godo mbaka. Onyalo bedo ng'ano ma in godo e ot kata ng'ano ma intiere godo bathe. Emomiyo wan gi jomwadak go, wan gi nyithindewa, wan gi wede, wan gosiepe, wan nyaka gi wan gi jotelo be mopogore opogore, sorry. Wan nyaka gi jotelo bende mopogore opogore. Inyalo wuok idhi igo mbaka, nyaka ibede gi ng'ano migogo mbaka. Ok inyal bedo ni in ng'ano mofundore afunda e ot, in ng'ano mawuotho mana kende, in ng'ano matimo mana gike kende, ni to gie chunyi tiwacho aa, ok ayie gi ng'ane, ok aamini ng'ane. Nyaka ibede gi ng'ano ma bende in godo machiegni. Koro maendi en makosa ma jomoko timo, an kare, igaro ji gi chien. Ma ng'ama kamaendi nyaka obed ni pache chandore. Koro miyo chakruok mokwongo kapok wadhi kuom jolony, nikech jolony samoro wawacho ni ooyo, ka yuto no ema tin, ema kelona chandruok mar paro. To koro ka ang' adhi kuom jalony, to adwa dhi gi lweta nono. To jalony bende dhi kwaya omenda. Yes, koro ma iyudo ka bet ochando jowa. Lakini alwora mari nyaka ibede gi ng'ano mugo godo mbaka. Mar ariyo, we bedo ng'ama oluor ni ibiro kuodha, ibiro nyiera. Awacho ga ni afadhali nyieri to in tigolo mane nie kori, omiyo pachi koro odong' thuolo. Ere tiende iume e pachi, orami ka, omiyi tuo, omiyi timo gima ok ni kare, ni nikech ni iluor ni ibiro nyieri, ibiro kuodhi. Dhano nyaka kuodhi, dhano nyaka nyier. Kaka mana ma janeko ma pache olokore, tema pod wakuodho kendo wanyiero. Koro dhano mangima mangima madhi mbele gi migawo ne pile ka pile, nyaka ang' nwakuodhie. Jomoko biro kuodhi marach, jomoko biro kuodhi maber. To berne, bende ng'ama kuodhi kiloko ng'eyi. Joluo wacho ni mano ng'ama oluori. Mano ng'ama oluori. Samoro be kuotheni bende ber, nikech ei kuotheni wach moro nyalo wuok maber, ma koduogo gore e iti, to chalo kaka kio mamenyi. Ikoni, oo, kare kamae kaka timora. Kare we alok timnani. Koro kuothni bende ber samoro kiyie ikuodhie, nikech mae gima kelo gima dho ngere luongo ni feedback. Kamano. Onyina boss, wamake kanyo, wakaw ywe mokwongo kaeto bang'e aduogo. Koro mathoth ka wan go ka nyaka pach jopiny ma bende medo ornwa ote magwa magi e SMS line wa ma en 236 nono. Wakaw ywe masani, kik idhi mabor. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medali ya pesa. Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Keloni, akeloni, akeloni, keloni, akeloni, keloni, akeloni. Hey, Opak Road, Macaron Gift. Kidwaro wenda mar Ruth Akeloni to di star 860 star 419 hash. Pare niya, Ramogi TV en od jower duto. Attending the International Dental Conference in Dubai? View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy. Visa included. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Inalipa kurefer Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nyakoromo gi jwang' machiegni ma en tielo mogik e chenro mar mbaka oromo kama twak kae kod Onyina Boss to wamedo mana rango nyakoromo gi jwang' ni pach oganda to gin mage kotenore kod chenro mabende wasebedo kaka wakeloni kendo weche manyien mabende wasebedo kae ka wamedo mana luwoni kaka wamedo mana sudo nyakwara gi jwang' ka sani yiena mondo mi akale ote moko ariyo adek ma donjo kokalo e mbui marwa mar Facebook kama koni be kacha wasebedo live mana achiel kachiel are okinyi ma kawuono ka wamedo mana luwo chenrogi mag oganda kendo kanya kama usebedo kundikonwa kendo wamedo goyonu mana erokamano. Nitiere oganda ma pod medo oro otegi ka nyaka sani nyakwara gi jwang' akale moko kuomgi ma bende osebedo kaka oorogi okinyi ma kawuono. Owacho ka naluwo chenro achiel kachiel aya mareno biro kama gichope e yo makare. Aya ma Brian Brian's Charles owacho ni bitterness is everywhere kendo owacho ni we don't share anymore because we don't trust anymore. Owacho ni mosna lecturer mara Mr. Onyina Boss ka entiere e studio, erokamano ahinya. Nitie machielo kae, Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni sani jonyuol oweyo nyithindo e lwet nono nikech gidich 24/7 e yor dwaro, lakini wach pala mathurwa ma Homa Bay ka kod mago mag derruok e kaunti ma Migori to chieng' moro onego luonge twak onego luonga e twak bi atwag in bende e studio. Aya owacho ni youths dwaro proper mentorship nikech organizations mathoth sani odich mana kod girl child empowerment to giweyo boy child e lwet nono. Gini miyo ok ging'eyo consequence mabiro. Owacho ni en gima dhano tok chwero remo. Engineer Lazaro Kanyambok ma Kariobangi, erokamano ahinya. Teacher Kennedy wacho ni love triangles has become a vice in the society. Olwenyo Jonathan bende wacho ni en e chenro kachiel kachiel kod Ruth nyathi Ochieng' mawacho kama: mokwongo agoyo mos ne familia mosewito jogegi, mar ariyo akwedo weche mag nekgo e okang' mamalo. Kipacha gigi timore nikech kano weche e chuny gi mirima marach ma dhano nigodo ahinya kaluwore gi wach mar uchumi. Kawo chik e lwedo ok en gima ber. Owinjo ka gimoro ok dhi kare to iluongo jahocho gi elders to uwuoyo. Owacho kanyo ni to uwuoyo kanyalo losore to iloso. Machielo, ponono ni winjruok ok ber e kindi gi wadu to ber mondo mi odag mabor matin. Kata ka en wach kanisa to ber mondo mi kik ubed e kanisa achiel. Jo Agunda nowacho ni out of sight out of mind. Gigi medore e pacho kae nikech onge okenge mager ma sirkal osekawo ne jonek. Jogi neko to pod inenogi mana ka gidhi nyime gi ngimagi. Mogik to en ni ji duto ka nie keny to nyaka rit keny mari. Marriage wacho ni sacred. Both man and woman should take control. To ne nyidendi matindo kik gibed gi ng'ama ok ihero. Ibed ng'ama ok ihero pesa. Owacho ni kik imi wuond ng'ato to chunyi onge kuome. Homa Bay owinjo timne lamo makende mondo okwed jachien nek makamano. Aluwo twak an Umoja Inako. Erokamano ahinya. Philip Kiche Oganga mogik wacho ni Let's desist from resorting to fight. Dialogue is the best option. Philip Oganga ma wuod japuonj. Onyina Boss iwinjo pach joneno ma bende osero ote margi moting'o nyaka japuonjre mari ma bende owacho kanyo ni oluwo twak mar lecturer mar Ramogi TV ka. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa kar ka. Oganda nigi penjo mathoth ahinya kaachiel koda ka neno ni dwaro ginya chopo e yo machal nade mar neno ni gigi duto chopo e giko. Onyina pek mar ngima nitie kendo oganda rem loso. Oganda gintiere kodwa e iwa kaka oganda. Ere kaka ng'ato nyalo neno kata gin symptoms mage mokiseleronwa kata gik machal ni nyabedo ni chando pach ng'ato to ng'ato ling' godo kata timbe moko manyabedo majendeke nikech iwacho ni kiwuog ot miting' pala e kumoro midonjgo e kanisa to jok ma in go e ot ok ong'e ni in kare. Jok manie ot mokwongo onego chak neni e yo mane po nono kapok gima kama omuoch mochopo ne ng'ama chielo. Erokamano. Adier, dho ngere wacho ni onego wabed brothers keepers. Tiende ni wan wawegi ma wan e alwora mari, obed wuon paru kata min paru, nyaka kaber to nyaka obed ni useng'eru e okang' moro ma ka ok in kare, to kong'iyi to ong'e ni aa, wuon parwa ni kawuono ok ni kare, min parwa ni kawuono ok ni kare. Nyithindo, sana sana mosebedo madito, mochopo e teenage, nyalo neno to koni aa, baba kawuono ni to ok in kare, mama kawuono ok ni kare. Koro nyaka wabed ni wan bende wasiko ka watenore, ateni titena kaka wadak e ot ka. Owete nyaka koro bende bed jomotenore, nyimine, alwora mari nyaka ubed jogo mutenorugo ma uyudo ka onyalo ng'iyi to koni ng'ane kawuono to ok in maber. Kata kikwer ni aa, an mana kare, weya aweya, to koni aa, ok ti aweyi nyaka inyisa gino machandi. Achiel kuom ranyisi ma inyalo neno en ni nitiere kaka ka en ng'ama jambaka to koro bukore oling' aling'a ma en koro en ng'ama ok odwa wach. Mano nyiso ni nitiere gino machando pache. Mar ariyo, en ng'ano ma koro dwaro mana ni en osiep gi en owuon. En jambaka ne gi en owuon, osiko dhi mana bathe. Ok odwa noriwre gi ji. Ma ranyisi ni ajali nitie gino machando pache. Mar adek, jomoko nitie miyudo kowuoyo mana kende, ong'ur ang'ura, okwano mana lwete. To seche mowuoyo mong'ur mokwano lweteno, to ojowo wang'e be, frowning face. Bas mano nyiso ni nitiere gimoro machande. Machielo, wich wil. Inyalo yudo kata koting'o gimoro e lwete, kata kaka simu, kata kaka keys. To openjo ni awa, to simba cha ni kanye, to ting'e e lwete. Kar nyiere, to mano ero en alarm ni ajali nitie gimoro machande. Jomoko bende nitiere mawuoyo thore. Ok ojawach to koro owuoyo thore ma ok oling'. To samoro owuoyo moywagi. Nitie moko ma bende kobedo piny, to kuma kuma to pi wang'e ema mol. To siko ndakore andaka. Moko nitie ma nindo koro ok tere, kata onindo aming'a ahinya. Chiemo kaende bende koro oonge ledho. Oonge ledho mar chiemo, oonge ledho moro amora. En ng'ama en aena kanyo ma en aena kanyo. Anyalo paro moro diere moko ne wago godo mbaka. To koneno ka ji nyiero to penja na penj. E wang' piny ni to kare ji nyiera. Kare jomoko nitie ma pod neno giminyiero e wang' pinyni. Bas mano ranyisi maduong' ni jali nitiere weche machando pache. Iyudo ka chiemo ok ochiem, iyudo ka koro jwang'o dende. En ng'ano mane ong'e nondisore. Ojaluokore maber, ojarwakore maber. Magi koro we aweya koro jwang'ore. Ka en miyo wiye ojany, ka en dichuo wiye ojany, kata ka en ng'ama ne jalielo ga wiye mani piny maber. Bas, koro were ma koro en jal ma rayier to ojambo. To en ng'ama gimoro mathin kochwanye. To yo mojajni go, kata nyithindo ringa ringa. Moko bende nitie machako nyaka belo gik machalo kuong', gik mimadho gi kaachiel gi gik miywayo gi mondo mi ogal pache. Moko be nitie mapondo ei lemo. Ang'e ni ka to ng'eny ji ok ong'eyo. Moko nitie mapondo ei lemo ma koro en olemo lemo ma koro ok en realistic. Eh? Olemo ma en sa ka sa olemo. Gimoro amora kata gima onego chom tir okwer. Aa Yesu oromo. Aa Ruoth ong'eyo. Aa jali koro tuo. Ma koro onge kata gino monyalo pango malong'o e ngimane en olemo. Moko nitie ma koro ot en mana kar nindo. Ka piny oru to en odhi en e kanisa. Ma koro kata tich monyalo timo onge. Magi duto gin ranyisi manyiso ni gimoro rach gi jali. Ka en ng'ama omako mirima moro to siko mana ni ng'ane cha. Eto nyaka chieng' moro atiek kode. Ng'ane cha biro nego. En nang'a mosiko ma ojama jama ji. Bas, mano nyiso ni nitiere gima rach. Nitie moko bende machich, ochich ma kata mana gweno emokalo. To osechikore ma weri koda. Kokoduogo ng'iyo yudo ni kare en mana gweno. Koro chich bende mokalo tong'ni, mano bende nyiso ni aa, jali tuo. Koro gimachielo ma dang' awachi, akwayo jowa ni dhano emikosone, dhano nyaka kosne. Nyaka wayie kosnwa, ok ibed ng'ano ma in ok idwa nokosni. Onge room for disappointment. Mano tiende ni ka chieng' mokosni, to in nek ema nene wang'i. Boss. Kaeto nitiere yore ma ikwe godo mirima. Boss. Eh. Mana kama iwacho kar Antie. kanyo, adong' gi thuolo matin ahinya to watieko twak okinyi ma kawuono. Gigi duto miwacho, malemo asasa, mosiko ndakore andaka to ok okoni gimoro, yo wang' to ok okoni, magi nyalo bedo kata nyithindo, kata nyikwe ma deye odak godo e miechgi. Ma samoro okon ni ooyo, iduogo ot molewo nang'o, olal, owuok, koduogo, otimo gimoro marach. Kinde moro nitie mano beto beto dayo moro e kaunti ma Kisumu kucho to ting'o to odhi oting'o wich odhigo e tesend obila. Gik ma kamagi koneno ka timore, iseneno dalili abila gi. Ng'ama nene okaw okang' machal nade e kind gigi duto nikech ng'ato nyalo bedo ni lemo in ok idonjri kode ni koro ineno ka waya ma Paulina kuom ranyisi lema lema to en kowa gimoro amora kotimre Nyasaye ong'eyo, Ruoth ong'eyo, Nyasaye ong'eyo gigi duto kama bochope. Po nono jogi be dwaro kony. Konegi, approach mane monego bed ni imiyogi mondo mi oresgi kik wane nek ka medore e alworawa. Erokamano. Ka samoro ang'ama oko, kaka koro ang'ama jalony, samoro kabiro pacho kama, taneno ranyisi moro. Anyalo mose, anyalo temo ywaye machiegni. Ka ok obedo koda machiegni, tabro miyo joma ni kode machiegni report. Ni kaluwore gi dalili achiel ariyo adek, jali dwaro kony. Koro jogo ema biro yudo yo ma gidonjo godo kuome. Samoro nitie jomoko matingel ma ok oyiego kode kata mbaka. Samoro wajiwo ni kaw thuolo tindik barua moro maber a whole foolscap kaeto imiye. Mano to nyaka ang' oyud thuolo som. Seche ma ang' osome kar kende kata ok imiye lwete tikete kamoro ma strategic. Tilero ne ei barua no ni aa o en gima en gima en gima timore mondo mi dhano obed ni samoro otuo gi e pache. Ranyisi machalo kama kama kineno mano nyiso ni tuo. Koro gini ka ok okonye to onyalo kelo midhiero machalo mage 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 ma. Ranyisi machalo kama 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 osenenore kuome. Koro nyathiwa kata wuon parwa kata min parwa akwaye akwaya ni ae kaw thuolo mondo mi igo mbaka gi jalo ma inyalo bedo gi geno kuome kata jalony. Kae to bas ijiwe ajiwa. Ijiwe ajiwa. Jok ma koro itere osiptal mitwe gi tol ka mano nyiso ni koro pache oserokni. To kapok paro orokni ma koro okiare, to nyaka kele machiegni, nyaka kele machiegni, nyaka go kode mbaka. Nyaka koni a nyathiwa gima kama kama gini dhi wachak chon. Chako chon lodhi ajuoga. Wachak chon tigoyo agoya mbaka. Samoro be nitie munyalo loso kata gi jalony ni awa. Yuto wa to ni piny to kar mondo mi jali oketh ngimane kata otim gimoro marach. Konya konya. Kata mana jolony gi. Bende nitiere moko, nitie cases ma watime pro bono. Wakonyo. Seche mikonyo ngima, erokamano galam molamnino. Bende kuchiel konyi. Nitie moko ming'iyo gi wang'i ineno ni adier, jogi ochando, lakini jali to hinyore. Koro gima duong' ni wayie wawuo. Wayie wawuo. Kik waluor ni ng'ane dhi nyiera, ng'ane dhi go mbaka e wiya. Dhano ema iwuoyo e wiyi. Mar ariyo, wende wabede wahoje e iye matin, wayie mondo okosnwa. Kik wabed ng'ato ma an kokosna tanego ng'ato, an kokosna tahinyo ng'ato. Ooyo, wan bende wakoso ne ji. Emomiyo kata lam mar wuoro cha be wacho ni wawene jomoko kaka wan bende iweyonwa. Wabede jok mayie no ooyo, dhano ema kier. Wan be wabede gi thuolo ka dhano kier. Samoro eto kier ni kokia, chak wuoth idhi ikone ni ng'ane ka gi ka tikierna. Kapok mirima odeyi, miwa, iwachona gi chunyi ni in akani. Okierni mokwongo, okierni mar ariyo, mar adek, in koro neke manene wamanyi. Kamano. Wapar ni, wa, wa, wapar ni ber kwatimo ne jomamoko gima wan bende dwaher mondo otimnwa. Ka wabothnegi, to wagombo ni mondo giwenwa. Mano e kaka wan be ka gibothnwa, to wan be wayie wawenegi. To kopo ni wan jok mani kanyakla to wayudo ka ok wanyal riwo kabisa kabisa ni gini dhi kelo hinyruok kata negruok. Then nitie kama wakone ng'ane, dog koru mondi, ok awinj ka an kare. Kaseduogo kare, wanalosi. Kar mondo mi ineg nyawadu. Erokamano ahinya Onyina Boss. Mano e kinde ma watieko koro nyaka romo gi jwang' chenro mar Mbaka Oromo kendo mano ema kelonwa e giko mar chenro. Iwacho ni ka dipo ni achwanyi tiwena. Iwacho ni en mana chwada gi hera tirodha gi ng'uono to kama wantiere kar ka Nyasaye mong'eyo dwachwa duto. Iwacho ni wena richo in bende aweni richo. Dhano ema both, gik moko bothne kendo wan dhano wanyalo podho samoro amora. Moko to dibed matek kata moloyo kama ing'ade kok punda to idok chien kendo iwacho ni kata moko kwar machal nade, giduto gin bende wanyalo yudo thuolo mar chako manyien. Wabeduru kod kwe e kindwa kaka anyuola kendo wamed mana loso. Boss kinde momiwa matin to amiyi mana nyiriri 30 kende mar mondo mi koro watiek chuth to watiek koro wawuogi. Erokamano. Adwa napar ne yawa ni nyaka wayie ni ok waromre. Mana kaka lith lwedo ok romre. To kik wang'ang' ni wadwa dak ngima ng'ama chielo kata ngima mohewowa. Wayie wawuoth mos nyaka chieng' wachopi. Mano e gima adwa ni mondo ajiw. Mar ariyo, kik wachun gino ma ok nyalre. Obed wach dak, obed wach machalo nade. Awinjo ka joma tindo tinde wacho ni usiforce issues. E, awinjo ka tinde gipuonjowa language ni usiforce issues. Hakuna haja ya kuforce. Yes, ka ok nyalre to ok nyalre. To manyalore bende nyalore. Mogik, ok dwayud te, be ok dwakos te. Ma Nyasaye opangonwa, nochopnwa. To ma Nyasaye ok opangonwa, bende ok nochopnwa. Meanwhile, tiyo to nyaka wati atiya matek, to wati e yor ratiro. Ka wan gi horuok, mochoponwa wago erokamano, moyombowa bende odhi ne ng'ama chielo ma bende dhano wadwa, pod wago ne Nyasaye erokamano. Erokamano. Nyakoromo gi jwang' wadag e ngima mano ma Nyasaye bende dwaro. To kik wasik ka wadak e ngima malach ahinya ka marwa en mana dwaro. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch, Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango. Wanero odiochieng' machielo odiochieng' makiny ka wantiere e chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo kod jowetega Joyce Oduor kod Sharon Ong'awo. Oriti masani.